Yo orenya koro mo Jwang kamora mora mantie ka uno chieng tisha dek tarika 17 dwe mar 12 higa mar 2025 ngino mara ni chio makare kamora mora mantie machiegni chino makawuono maru piny kod mbaka oromo nyinga Cleophas Oluoch jagi smukanya koro mukio nyaka chisango oya orenya koro muge Jwang kamora mora mantie okinyi makawuono ageno ni chio mabera kendo bed kodwa nyaka giko mar chenro maru piny machakore sani sa 12 nyaka ngomol kanyo sa 5 mar onyango bed kodwa nyaka giko nyinga Joyce Odur Orujo kanyanam pinyo seru chunguru malo mar mondo mwagero piny Kenya waro kini machiegni nyinga Sharon Ongao. Sharon chio Achio makari achio maber Joyce amba chio makare nakora muge Jwang yugo chenro mayalacha nyaka kelo weche manyien kata bang' warango matimore gazet mabende piny maduong' ahinya nomenda bide tigo do kae gedo mag chenro mopogore opogore moting'o mago mag piny iwacho ni en 5 trillion infrastructure fund mano madhi tero piny Kenya mondo bed kata iwacho ni first world udhi bedo nade ikinde mago bede timore mane piny maduong' mantie gazet mag Daily Nation kod mano mag The Standard mabende udhi bedo kae ka warango odiochieng' makawuono kata bang'e twak mokwongo kawuono ka warango nyasi no mano makelo oganda luo kamoro achiel tiende nang'o luo kitwa kod timbewa sachiel mano nyaka rom kaja sa 2:30 mar okinyi makawuono kano chieng' tich adek. Nyakora muge Jwang bang' mano ibo bedo ka iyudo chenro mano mar tedo gi chiemo kochakore sa 2 kod sa 2:30 nyaka sa 3 mar okinyi mar mondo mi ing'e kit tet mopogore opogore ahinya to gi sani machomo nyasi mar sikuku inyalo kwanya achiel 2 3 mar mondo mi surprise godo jogo ma intiere godo machiegni e kinde gi mag sikuku bang'e to donje mbaka romo mbaka romo nyaka rongo Jwang wachako gi chal mar fwambo bang'e twak marwa wang'eni sikuku hero sechopo sani bende wach ni mana holiday mabende ji dhi godo nyime nitiere jogo eko mabende gisani ok ti nitiere jogo eko mabende dhi nyime gi tiyo kata kamano odiochieng' makawuono Cleophas dibagonwa twak kotende kaka wanyalo go budget e kinde gi mag sikuku par ni salary michuli dwe mar 12 nyaka rongo Jwang ema bende ibro bedo king'ado godo higa manyien salary bende ibro bedo kigeno en giko mano mar dwe mokwongo koro wapuonjre odiochieng' makawuono kaka pile ornwa ote lai mago magote machok karade ka uchiel nono mbui mago ganda yudo wachok achiel mbui mar Facebook wantiere X kanyakla kod YouTube ano wuon fan page mara mbui mar Facebook yuda gi nying mar Sharon Ongao tudri kod nyakora muge Jwang kokale Facebook page mara biro yuda Joyce Odur mbui mara mar X biro yuda @JoyceOdur_ mbui mar Facebook X kod mano mar Instagram gi LinkedIn yudo gi nying mar Cleophas Oluoch wara kini machiegni nikech ma enro penya kod weche manyien. Nyakora muge Jwang machiegni weche manyien chako kinyi makawuono ka wantiere kae chenro mar piny kama yudo kane ute moyo 30 wang' Transmara kaji makwan gi poko yangi odong' kod adhonde eden gi kalore kod lweny manyien mano ma omuoch okinyi manyoro mane gweng' ma Angata Barikoi mano mantie tong' mano ma Migori kod Narok kaka jafwa marwa Simfros Okenda lero ywaruok omuoch e kind kweth ariyo mano ma laro lowo. E okang' machielo e bonde la kende lwenyo chako muoch e Transmara South. Lweny makamano otimore okinyi makawuono chieng' tich ariyo kama rowere mabende nomanore koda gi lweny mager nomonjo gwenge mag Lolama kod Rotik kendo kelo lal matamre gi nono. Kaluwore kod monj makamano jodak mathoth koro sani nenore ka ochako chenro mar dar ka gimanya rita makare. Mine, nyithindo, jodongo kaachiel koda rowere ng'ato ka ng'ato koro manyo kama onyalo yude kwe kaluwore ni Transmara South okethore. E skundi mar Sankali ma kaka piny chalo. Nasema tutaki ukabila kwa shamba yetu na tunaendelea na ni chapet. Chapet tupunguza nimesema chapet. Na tukulia pesa. Sasa tuko na shida na watoto kwa mabarabarani. Hakuna kazi tunakalia tunakaa kwa shule. Hii ni shida gani tunapita? Wakubwa mtu tusaidie. Hii shule sasa imekuwa ya wakaaji ya hiyo sehemu ambao walifukuzwa. Na serikali muko. Naomba sana serikali muangalia watu
ili wapate haki yao, alafu watoke kwa hii shule, kwa sababu sisi hakuna kitu wataweza tumia kwa hii shule. Na hii shule hata iko na mahindi kidogo imepandwa hapa, ng'ombe imeingia ndani, na ninajua hata hii mahindi itaisha. Mama ni kachiel koda jaode ginmo kuom jogo malweny korodaro kama gisedakie kuom higni moyo 30 gima koro kelo midhiero mathoth e ngimagi. Ne jogo manotony koro chunogi mondo migiti koda kilese mag skundni mar mondo mi ginindi. Mana nyithindo kod mine gi jomoti imiyienegi mar mondo mi oyud kata nindo matin, ka jomodong to koro chung mar ketarita mager. Tumeshangaa wenye walituvamia ni wenye walituuzia, na mahali mashamba yalikuwa yamefika kwa shule ya kushughulikiwa kwa raha ilikuwa imechorwa, kila mtu ako na shamba yake, lakini tumeshangaa hiyo shamba katika ofisi ya mashamba ni namba 141 na tumeshughulikia hiyo shamba kiasi, na imekuwa mashangao kubwa sana wakati tulimamiwa na watoto wawili wameuliwa. Taambia Ruta atusaidie kabisa. Atusaidie sisi. Kabisa atasia chakula hata. Tuwe hapa kitu kiwacha hata watoto wao. Kwa sababu anja se ameliwa hata Jaod bura makil Goris Julius Sunkuli koro dwaro mondo mi jatend migao mar arita mondo donjre weche mag lweny masani dhi nyime Angata. Nataka kuwaomba watu wa Kilgoris constituency, tafadhalini ndugu zangu, tukae kwa amani. Tukae kwa amani kwa sababu tumekaa kwa amani kila siku. Ni kitu gani, shetani gani inayotupiganisha? Tunataka kuwaomba mkae kwa amani. Na ningependa kuwaomba serikali saa hii si wakati wa kupembeleza hii situation ambayo iko hapa. Huu ni wakati wa kuhakikisha kwamba kuna usalama, na wanataka kumwambia Bwana Murkomen, Mheshimiwa Murkomen, waziri, kujeni Transmara fanye kazi ya kufanya amani hapa. Nyaka ne lweny makama chakre maromo jumbe 3 mokalo, ji maromo 4 osenegi to kanochiel gi magina. Apisas magarita gi thuolo ni dhi nyime koda keda pedha ne gwenge matulo makamano timre. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kama chelo eni ten bado bila mano maro kwach kicho chako yanga nonro ewi tho mar jaod bura machon malugari Cyrus Jirongo mano wito ngimane masira marapaya kugwen matarika 13 dwe mar 12 higani. Kaka jafombo marwa Cynthia Onyango chiwo ler tendo kwach kicho yango ni nonro mawiye yango ni Cyrus Jirongo no wito ngimane bang' nyamburko mare kod bas mar kambi mar Climax tuomore Rigiri mano kar saa 8 gi dakika 19 mar otieno. Bang' penjo bedo mathoth ewi ler mar tho mar jaod bura machon malugari Cyrus Jirongo bang' nene boma ma Nairobi kinde machuok motelo, bad migao mar obila mochung' ne timo nonro ochako choko neno madhi konyo yango gino manokelo tho mare, ka gie sani chal mar gache en achiel kuom gigo ma obila mago kwach kich oyango kaka kar nonro maduong'. E ote makende mochwale mbui mar okwach kich, nonro mosetim yango ni jatelo nono wito ngimane bang' nyamburko mare tuomore Rigiri kod bas moting'o jowuoth kar saa 8 mar otieno gi dakika 19 kamoro ni Karai e apaya maduong' ma Nakuru kochomo Nairobi. Obila lero ni bang' bedo kod tumruok, nyamburko mar Cyrus Jirongo nong'ielore mita maromo 25 ka bas manotuomore kode noduogo chung' mita 50 kowuok kama masirano nobetie, ka bang'e jowuoth mane nitiere e basno nodhi nyime kod wuoth bang' bas moro machielo kawogi. E nonro masani omak kod kidieny mar okwach kich manono thoe kod mago manono neno kendo puodho pek mar neno mitero e doho, okwach kich oyango yudo wang' dede manyiso kaka masirano notimore ondamo machuok kende kowuok e kar medo mauta moro mong'ere ni Eagle. Kaluwore kod tipo mar wang' dede, kar saa 8 kod dakika 18 gi nyirni 40 mar kogwen, Cyrus Jirongo nodonjo e kar medo mauta kowuok yo ma Nairobi to ok nomedo mauta. Saa 8 kod dakika 19 gi nyirni 10 nochung' e rangach mar kar wuok mar kar medo mauta no, kendo saa 8 kod dakika 19 gi nyirni 19 nolokore korka chwich kendo chimo apaya e yo ma Nairobi. Saa 8 kod dakika 19 gi nyirni 25 tipo mar wang' dede nomako bas mar jowuoth katuomore kod nyamburko mar Cyrus Jirongo kama nowite ngimane kanyo. Obila oyango ni gisedayo dho jariembo mar bas manotuomo gach Cyrus Jirongo
Jal mong'ere gi nying mar Tyrus Kamau Githinji masani owe thuolo kod Rambu ka nonro dhi nyime ewi ketho mar kelo tho kaluwore kod riembo marach. Jariembo no obila yango ni dhi chopo e tesend obila ma Naivasha tarik 22 dweni nonro mamoko ka ji 2 moting'o jaus mauta kama ne Jirongo ochung'e kod jarit makanyo bende osendiko dhogi kaka nobedo otieno ma masirano notimore. Tendo kwach kich bende oyango ni gidhi nyime kod timo nonro kaka wuodh Cyrus Jirongo nobedo kinde machuok kapok oyudo masira kod jogo duto manolosoge otieno manobede kod romo moro e kar kuoto kuong' makare no Asis e boma ma Nairobi. Obila mago kwach kich bende igeno mar dayo dho jogo manoidho bas manotuomo gach Cyrus Jirongo kendo bang'e chwalo duoko mar nonro margi ne apis jamin buche mapacho ka ODPP. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Ogai mar obila Douglas Kanja oyango ni giseoro obila mano mag rito ndara mondo mi oket arita motegno e piny mapacho kae. Kanja wacho ni gigeto neno ni oti kod yor goyo joriembo fwai ma achiel kachiel e ndara kaponi giketho chike. Owacho ni chal makamano en achiel kuom yore mago ma osechak ti godo mano e moko kuom apeni mapacho kae kindegi mag sikuku. Jatend obila no wacho ni gimedo keto okenge mag neno ni oduok piny kwan masiche mag apaya. The instant fine system, we are going to have courts actually distributed into several areas along the major arteries of roads in the Republic of Kenya, so that we can actually be able to deal with all those, who are going against the regulations, traffic regulations, instantly. One life lost is one too many. We don't want to lose Kenyans, especially on our roads. And at this juncture, I would like to advise our drivers, all those who are driving along, on our roads, to drive carefully. Kama kwa mfano tukiweka traffic roadblocks, watu watakuwa wanachekiwa. Idadi ya watu ndani ya basi tunaangalia dereva, je, ni mlevi ama yuko salama. Mikakati kama hiyo inaweza kusaidia. Kama chalo jatend piny Kenya William Ruto odok ne okang' manyo kuku mar ten migepe okawo mano mar puodho agulu, mano mar jiwo dongruok kod mano mar jiwo meyo mar piny. Ne wuoye kaunti ma Turkana kama ne oyoro e nyasi mano mar mukelo kanyakla oganda mano ma dho Turkana, kama bende omedo seyo kweth makwedo sirkal kuom kiro weche maonge mise e kinde maginto gionge agenda ne piny Kenya. Lydia Okeo nigiler. Ne en nyasi mar yango kido gi timbe oganda jo Turkana. Nyasi mano bagi kaunti ma Turkana mong'ere kaka Tobong'ulore kendo notele gi jatend piny Kenya William Ruto. Turkana hoye! Bang' yoro e nyasi no, jatend piny no bago twak jodak makono kama omede dok ne okang' makuku ma jatend migepe nyoka o mar puodho agulu mar omenda mar dongruok, National Infrastructure Fund kod Sovereign Wealth Fund duto mageto loko such piny Kenya kendo keto chal gi piny mar Singapore. Lazima tubadilishe Kenya and lazima tufanye mambo mawili ya muhimu. Number 1, lazima tutoe wa Kenya milioni 10 kutoka kwa umaskini tuwaweke mahali ambapo wanaishi kama Wakenya wengine. Ruto bende oyango ni kukuno bende nyopudho kenge madhi neno ni okuny mose bede kaunti ma Turkana kuom kinde okang' mabiro bero ngima jodak makono e kinde matamalo 80 margi odaki dhier. Ile serikali ambayo itatoa mafuta hapa Turkana ni hii serikali mulinipatia hii. Na nimewaambia wale watu wanahusika na hiyo maneno ya kwamba tunataka kufika December 2026, December next year, malori yanze kutoka hapa kubeba mafuta kwa sababu tunataka kuweka rasilimali ya Turkana County. In this county of Turkana, 80% of the people in this county live below the poverty line. And that is why we must do whatever it takes to lift 10 million people, including those in Turkana, out of poverty. Oseo josiasa makito sirikal tesre mawacho ni onge gi agenda ne piny Kenya to kata kamano okasuliet kagi kwedo chenro mag piny owacho kabende oyango ni sirikande geto golo jo Kenya maromo milioni 10 e dhier. Hata mwingine nikamwambia wewe umekuwa serikalini miaka 50.
barabara ya kwako bado ni ya vumbi. Wewe utapata akili gani ya kupanga barabara ya Wakenya kama barabara ya kwenda kwako ni ya matope na vumbi? Tarehe 6 Disemba 2016 mimi na Uhuru Kenyatta tulikuwa Kibwezi tukilaunch barabara ya Kibwezi Kitui kwenda Mbondoni. Hiyo barabara huyo jamaa anasema alilaunch. Tafuta watu wajinga my friend, waambie hiyo story. Ewi chenro mar gedo mag ute mane ogonyore, jatend piny owacho ni oseketo tenge siling bil na boro mabiro siro gedo mar ute mane ogiot. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Ebwa gulu manyien ma manyo jatend kata jotend migepe opuodho ni mano dhi tayo dongruok ma pacho kae. Sirkal medo goyo debe ni mano ya okang' mano mar chwalo piny Kenya nyaka rang'iny mag pinje ma osedongore. To nonro mar agulu ni chal nade? Walter Nyambaga nigi lerno. Bang' kutend migepe yiere mar tengo agulu mar omenda ma sirkal oketo tenge kawuok e mwandu mage to kod yore mamoko mondo miyo obi odongo chumi e gero piny e kinde mabiro. Okang' ma jatend piny okoni dhi miyo Kenya picha manyien makare. Hii nchi inaweza kubadilika. Jopiny koro penjore gima agulu mano mar tengo omenda ne dongruok makiny kowuok e mwandu mag sirkal, the Sovereign Wealth Fund, ofulo. E mbaka kod jalony CPA Esbon Nomolo kolonwa iye matut. Nyaka wapenjre ni to jogo mabiro biro kiny to biro bedo e Kenya machal nade. Kik wabwenegi awego omiyo kata in e dalani iyudo ni igera dechino ikane chiemo gibiro chamo sama kech ng'eny. To sama piny tek kata ka piny otho to ikoni igani to ne piny otho adhi mana dere machieme. Mane tij Sovereign Wealth Fund mondo mi jogo mobro wene gi Kenya higni mabiro kik bed gi pek ahinya. Omenda mobro donjo ka akanye ka ous kembe ma sirkal nie gi shares, to shares go kose usi to inyumo gi agulu ni embe ka idhi kete gimoro. Kaeto nitiere gimoro miluongo ni National Mining Act. Tiende ni jogo ma manyo obed gold, obed mafuta e piny Kenya ka mwandu me buo loka. Chik wacho ni nitie atamalo mar mwandu ni madong' ne sirkal mamalo. Nitie bende mimiyo county ma oyude mwandu gi. Nitie atamalo mar mwandu gi mabende dhi rwake Sovereign Wealth Fund ka. Mondo mi wayud kaka wanyalo neno ni kiny ka bech mafuta odhi malo makoro piny garama dwa bedo matek ne jo Kenya, tagulu ni konyowa. Wapenjo jalony Omolo ber ma agulu mar Sovereign Wealth Fund biro godo to kod kapo ni japiny nyalo bede kod fungruok e yor ochumi. To maduong' moloyo en ni gigi te timore nikech wadwaro dongruok to kamwa chope ka ok waolo pesa kuom jogo ma olowa oko to wadhi olo pesa kuom weg bengi me pacho ka. Joge ka waseolo pesa kuomgi to koro pesa ma ginyalo miyo jo ohala matimo ohala ka in gi an kata joweg ohala ka wan koro ok wayud pesa. Omiyo sirkal osebedo kaka ohala mang'eny ahinya makoro interest kata magichulo ng'eny moingo kata msara michulo jotich e Kenya kata. Ka wamedo dhi nyime ga pande wadhi nyumore bugo. Chutho sirkal temo pogo budget mare ma osomo higa ka higa gi weche mag dongruok madongo madwaro omenda ma nyaka koro watudre go nyango gotieno e kwa tim kanyakla. Tiende ni PPP projects koro yudo apaya minyalo go e yo mayot ahinya mag deche madongo maloko piny gimiluongo ni Vision 2030 flagship projects. E kuku mar jotend migepe okoni gibiro neno ni ti kod okang' makamano ma onge mibadhi moneno. Wapenjo jalony kapende nitiere midhiero manyalo biro kod kitagulu makamano. Ok ni japiny oyudo fungruok. Ushuru pod ibiro mana chulo. Ok ibi nyisi ni koro kichulo ushuru nikech wan gi Sovereign Wealth Fund kata gi National Infrastructure Fund. Oyo ushuru pod ichulo mak mana ni sama koro sirkal goyo budget to pesa madine okete weche mag ndara, pesa madine okete weche mag sitima ka mane kao budget maduong' ka koro okao gi to tero gi weche somo, okao gi to tero gi weche thieth, okao gi to tero gi e weche neno ni to ere kaka jotich matiyo ne sirkal ochul pesa mowinjore. Omiyo mano obro miyo japiny yudo fungruok. Okoni kokale okang'ne
to Kenya nyalo chalo kod pinje mamoko mane okwalo ng'wech e dongruok. Ji ok ong'eyo, Singapore en piny matin ahinya, kendo joge tin. Mwandu malong'o ma gin go be onge. Gin ni en service economy. Tiene ni en piny manie dho wath. So gima duong' ma gitimo en ni wege giketo lwasi makare, ma kidhi timo ohala titimo ohala yo mayot, ka mwandu dwa wuok port margi kadhi kamoro amora wuok mayot, nyiso ni giketo lwasi makare mar timo ohala, so kembe mang'eny nyalo dhi timo ohala kanyo. E ote mochwe kogno kod jagoro maduong' mar Kotu Francis Atwoli, riwruok mar jotije oriwo lwedo okang' manyo osir kod jotend migepe, to lero ni Kenya osedeko mokalo e chiwo thuolo ne joket mwandu, nyuolo tije, gero nderni malong'o, bedo kod nembe mabeyo, lap mag ndeke, bedo kod teko to kod modhi, ute manengogi ogonyore e kind mamoko. Magi timore ka jatend piny William Ruto dok ne okang' manyo okawo, kendo koni kochopo higa manyien, to serikal biro choko maromo bilion 2.5. Nimesema December which year? December which year? December which year? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kama chelo en jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki nobago romo mano mar lalruok ewi wach oro gi kech mano makoro kwako moko kuom gwenge mapachuka. Romo no mane obagi e pare makaren okelo kanyakla jotend migepe kod jogoro mago e migepe ma bende rango yore mag kedo kod midhiero mag oro. Achiel kuom yore mane gilose kanyo ka girango en okenge mag reso jopiny mangimagi ni kamarach, kendo neno ni chiemo gi mwandu mamoko oyudore negi. Bende girango ratiro mano mar jamni ma bende oro medo hinyo. Kindiki owacho ni sirkal medo menyo gwenge mapacho kae kendo yango moko madwaro resruok mapiyo. More than 2.1 million people in Kenya are food insecure at the moment. The weather forecast is that the short rains should be ending in the next few days, by the end of this year. And so the situation is likely to prevail or even get worse. The interventions we require for the next 6 months, human-related interventions for food, nutrition, health, and related issues, including water, and then livestock-related interventions, including animal feed, offtake of livestock that would otherwise die. Nonro yango ni atamalo 13 mar jopuonj mag JS pod gin jopuonjre kata interns. Mae en nonro ma ochiw gi duol marango weche mag kit chwech mano mabende oyango ni ei kwan mag jopuonj machalo kamago maduol bende mar TSC osendiko nyaka ne Kenya Kwanza kautelo nus margi gin jopuonj mag JS kata bedni rem to pod nitiere. Judith Omondi nigi ler mar wachno. Report mar duol marango ratiro mag chwech ngek omenyo rang'iny ma piny owacho osechopie gidhiro somo mar junior sekondar ahinya to kirango ndiko mar jopuonj. E report gi oyangore ni nus mar jopuonj ma sirikand Kenya Kwanza osendiko nyaka ne gidonji e telo gin jopuonj mag junior school, ka ikwan ni jopuonj machuo kawo 55 kama mine odong'i 45. E kwan mar jopuonj mag junior school manie skunde sani 13 ripod ni yango ni gin ma jopuonjre kata interns, gino makata kamano osekelo ywaruok ahinya to e kinde ma jopuonjegi chako higa mar 2 kaka interns, gino magikoni ni e tok chik. Jopuonjegi osebedo ka ng'ur, iluongo ni Kenya JSS teachers. Gisebet ka ging'ur nikech mokwongo internship momiyogi ne wago dhi minyang'anyo mondo last year mondo 46,000 ondik tich. Sani kendo 20,000 pok ondik tich. Skul kidhi yawa want to assure ni jopuonj ma sciences ka dhi ng'anyo. To
20,000 go nikech 20,000 science teachers gi oketgi intern 1 year to be extended illegally. Doho nosega wacho pronounced itself ni internship should not be more than 1 year. To pod gitime nikech gionge pesa. E kwan mar jopuonjgi, 34% mag jopuonj machuo puonjo somo mag STEM, ka 20% gin mamine, social sciences okaw kod 31%, ka arts and sports odong' chien kod 5% mag jopuonj mag junior school. Wabed piny wang'ini ka jo JSS gin e bridge mar primary gi senior secondary. How nyalo konygi nado nikech ng'ur continuously ng'ur bro miyo somo kata nyithindo ma public sector ok bi perform maber. Kong'ire gi the third parameter maluongo ni jopuonj onge, the third one en nyithindo. In most public schools kata town kai kata Kisumu kocha iyudo ka nyithindo ni 80 e klas achiel gi japuonj achiel. Japuonj ni ma en JSS mogul ma be seche moko kata ni intern ma onge kata medical cover. Idwaro no puonj nyithindo 80 onon kwano gite otim compositions on end. We are giving nyithiwa manie public schools a raw deal. Counties mawuok nyandwat mar piny Kenya oketie rameny mamalo kaka counties ma pod ok mi jopuonj mamine thuolo kaluwore ni kwan mar jopuonj machuo ni malo kipimo kod mine. Judith Omondi, Ramogi TV. Jodak ma Nairobi pod guonyo wigi e wi jatelo mano magidhi goyo ne ombulu e kom gavana yiero maduong' mar 2027. Achiel kuom weche mani malo e list ma jodak ma Nairobi en kaka ichiwo omenda mano mar somo mar basari ne jopuonjre, chal mar peini e buore Nairobi, thuolo mag tije ne rowere e kind weche mamoko. Jafwambo mar siasa Chris Owino kolon mamoko kuom josiasa magawo kom mano mar gavana ma Nairobi e yiero mabiro kaachiel gi thuolo mag bedo joloch. Kata odoko ni IEBC pok okudho firimbi mar chako campaigns mag yiero maduong' mabiro, josiasa ma olap dhogi ndong' ne kom gavana ma Nairobi osechako piego tonge magi. Moko kuom josiasa machwero olaw ne kom Johnson Sakaja gin jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, jaod bura ma Embakasi North James Gakuya, jaod bura ma Kadara George Aladwa kod jatend duond bura mar Farmers Party Irungu Nyakera. Babu Owino osebedo e opara manyime kaluwore kod tije maber kaluwore kod kambi matimo nonro pacho ka Infotrack ma osedhiale ka jaod bura matije ber mogik e pacho kae mangima. Babu bende koro member of parliament e thuolo mar ariyo Embakasi East, manyiso ni Embakasi East no bene gi ground malong', but Babu bende ochako campus ne, ochako siasa ne gi e campus ma bende ng'eny jogo kaka wang'eyo situation ma Kenya. Ng'eny ne nyithi mbalariany ko graduate to ng'eny ne Nairobi absorb 3/4 kata more than 60%. Nairobi absorb moingo kuonde mamoko e kor Kenya. Koro nyiso ni e seche mwawuoye ni jok ma ne go kaka supporters ge from campus go ng'eny gi pot ni Nairobi ka mago joge kata obedo ni moko ok noluwe odhi go kura Embakasi. Babu kata kamano osebedo ka ok modhere pi kod thoth jotelo mag duond bura mar ODM kaluwore kod winjruok mar ODM kod UDA e loso sirikal mar broad-base tok ng'anyo mag Gen Z. Ma bende osekelo kiawa ka bende Babu Owino dhi laro kom gavana ma Nairobi e yiero mabiro kod otiko mar duond bura mar ODM kose duond bura machielo ma ok sir lwedo broad-based. Gima nyalo duoko chances mag Babu Owino kawo kom mar gavana ma Nairobi en ni joma luwe ng'eny gi gin Gen Z, joma pod tindo gi. To kata ka nying'iyo by elections, nyiro ka joma tindo gi ok go kura. Ya? Koro ma nyalo miyo opponents magi advantage. Nikech yudo ka joma luwe gin mana Gen Z, but Gen Z ok gin joma go kura. Gibro go koko social media, Twitter and Facebook and Instagram to kochopo sach go kura to kinegi. Nyawadgi mar Embakasi North James Gakuya ma en osiep Magita Gidel mar ogai mar DCP Rigathi Gachagua bende nenore ka jasiasa matamo Sakaja nindo mayom. To Gakuya nigi base e Nairobi nikech orali jodhodgi mokwongo. To otenore kuom mane en jalup jatend piny Kenya ma bende koro e party leader mar DCP. Koro gin bende gikete onenore ka gima DCP koro e party mawuoyo e lojo mawuok Mulima. To mano nyalo miyo Gakuya
sanja moro malong'o mar piem, kata nyalo kete e kiwango okang' malong'o maber mar piem gi jowetene. Jomoko bro ng'iye ni jo-Kikuyu ng'e Nairobi, amany jo-Kikuyu. To siasa ma Nairobi ka ok ng'i kamano. Siasa ma Nairobi ka ng'iyo ni to bende party leader mari en kod influence manadi Nairobi ka. Mane omiyo ne obedo tich mayot ne Johnson Sakaja mondo yombi 2022. Johnson Sakaja korka kore nigi thuolo maber mar dok e kom makamano kaluwore kod osiep mare kod jatend piny William Ruto. Ng'ato kaka Sakaja en incumbent kata jalno matiyo sechegi. Kata bet ni ok en popular ahinya e gwenge ma Nairobi, to pod nyaka yud ni en gi joge nikech nitie jok ma tiyo kode machalo ministers mage mag county, chief officers, directors ma bende gone piny constituencies mopogore opogore. To en bende owuok senate kobiro e governor, nyiso ni ne en gi supporters ge chien kacha. E korka korgi, jodak ma Nairobi golo siem mager ne jogo duto malaro kom governor ma Nairobi ni ok dhi bedo negi mayot. An nyaka na wach na yiero Sakaja pok na nene machiegni kata jadak ma Kibira kae. Kata kwanza kae kakoro Sarang'ombe ka. Sarang'ombe wuod men Kamkunji. Pok na nene kobiro ka. Kwa hivyo gavana mobiro mori koka Nairobi kaka jokali. Omiya welding machine kata grinder. Kata omiya tenda moro ni bwana kinyi dhi loso drisa ka. Koro wadwa gavana ma nyamiwa basari ma pesa malo niwach waonge pesa kata kama chiemo ema onge to ma nyithindo mekwa masomo onge kumano waguli wang ni election mabiro obio yier ng'ato kaluwore gi policy mare moselo ne ji. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Aya koro mjua mane makilo giko mara wich manyien okinyi makaone chino mar piny dakika osekalo 33 tok sa 12 mar okinyi makawuono. Samuel Origa wacho ni Cleo yaore ahinya asiro gi majatend piny okelo no. An Samson Okalo Origa wuod Kano Ugwe School erokamano. Vincent Ochieng wuod gi Mkarariu wacho kani Cleophas yaore kanyo amoro kodwa ahinya maratari asiro nje chenro. Freddy Kosuru yaore Cleo Mosna Joyce gi Sharon e studio derepe mariembo ya apaya wa onego bed akicha kinde masikuku gi wachomo ni kaber to bila mag traffic onego golgi e apaya kaluwore gi kita soya mano magikao makata nyamburko ting'o dhano mathoth. Obila mag traffic odich mana gi asoya ok gidich gi ngima dhano. Okinyi maber ne ji duto te. Alfred Osuru Madandora Phase 2 erokamana ahinya. Wuod Makori mar Giribe asedonjo chenro kendo aneno live erokamana ahinya. Amos Mbago mar Athi River amor gi chenro. Amoso babana Joseph Mbago, mama Byron, Eliva Ochieng, mamana Sylvia Mbago, Byron, Peter, Esther, Melvin Kachel kodaka Sam Joseph Mbago duto te mago mag Oroba Minya Village erokamana ahinya. Redman Achok mano Maringa bende asedonjo kae kod we chenro achal kachiel mathoth biro nyakora moge jwa inkete karka ni mar ka waduogo kae kod gazet okinyi makawuono. Joyce Oduoro osekoreyo makare kae mar kelo ni gazet kentiere kae kod Boniface Otieno. Anyiga Cleophas Luoch jagisumo kanya kwar mokeo nyaka sango warade chenro mar mbako romo okinyi makawuono. Kik idhi mabor. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control.
Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Kila kitu kibao na discount kibao. Key festive season, Citizen Duka may come through. Get our special Christmas hampers pamoja na discounts za everyday essentials. Kuorder ni rahisi. Dial *487*5# ama visit citizenduka.com. Now shop sai. Citizen Duka. Share the joy, save more. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka, the home of discount. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakurunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati adek nyakurunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakurunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakurunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawan. Wimbo huu Bwana Yesu kazaliwa kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *343#. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ticha ng'wen ka ticha ng'wen wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To kuna somo polytechnic. Nena inajua kali tu. Kaka kurati meni. Poko pogore. Keto lere wi jogo mapile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass, machalo kaka takataka, to wachwakogi, kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Ticha ng'wen ka ticha ng'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kick by. Osechopo e kinde nyasi to wan e Ramogi TV kae, wadwa miyo sikuku mari obed manyangafu moloyo. Ibed gi chuny mokwe, tibed mamor. Aparo ni en ni Obama. Wakelo ni sinema mag Christmas. Kokalo kuom sigendni mamoro chuny joot. Magongo, aneno mana ka gichalo yugi. Dawe, magi Christmas light. Nyaka sigendni maparonwa gima Christmas en. Merry Christmas. Merry Christmas. Nyithindo be okwawe chien. An gi mor mang'eny ahinya nikech kiny gokinyi waboyawo mich moko. Winj mor mokalo e nyasi mar Disemba ni. Merry Christmas. Nyakora Mugajuang dakika en 40 tok sa 12 mar kinyi machiegni e nonro mar gazet Matai nyinga Joyce Oduor. Antere kae ko jafwambo wadwa Boniface Otieno mar mondo mi wang'iti gigo manitiere gazet. Oyawre Boniface ichio nade? Oyawre inya ichio maber. Ageno ni bendi ichio maber kinyi makawuono. Mokwongo
yiena mondo achiw ote maga mag kuyo ni jafwambo wadwa Festus Amimo ma Nyasaye koro nyocha oseluongo mondo dhi obed kode. En lal marwa kabisa wan kaka jofwambo, kendo ageno ni oganda luo duto bende oyudo lal maduong' kabisa. Gie seche machalo kamagie wahore uru mondo mi wami jatelo kopo mowinjore gie seche machalo kamagie. Otherwise agoni erokamano kuom gwel makende e studio mar Ramogi kayo. Erokamano Nyasaye mar mondo mi oket chuny Festus Amimo kama okwe ka wang'eyo ni chenro mano mar tere kar yweyo mare mogik koro timore, kendo ibo bed ka ikete kar yweyo mare mogik chieng' tich abich mano ma en chieng' tarik 19 ma en dweni. Kendo wan kaka jofwambo wantiere kuyo kendo wamedo kwayo ne familia mare mondo Nyasaye oho chunygi e kindegi. Kata kamano kwadonje nonro mar gazet achiel kachiel okinyi makawuono, gazet mar Daily Nation kachiel kod The Standard weche magimiyo pek odiochieng' makawuono aneno ka gin mana weche machalre. Kaluni koro gitudore kod mano agucho omenda mano mar National Infrastructure Fund ma kuku mar 10 migepe ne opuodho mar mondo mi olos kata ochuoga yanga chieng' wuok tich. Ka koro jogo ma ochung' ne weche go mag uchumi e pacho kae osebedo ka penjo makoni kod kocha kotudore kod agucho omenda makamano. Kopogore kod mano weche mamoko manno ka gazet mano mar Daily Nation kachiel kod The Standard omenyo en kotudore kod jo Kenya 18 makoro noresi kowuok e pinyno mar Russia. Ne owuon gi ni nitiere tije e pinyno mar Russia, kata kamano ka gichopo kuro to koro ne giyudore e mbele kaka jolwenya makoro e dhao madhi mbele kin pinyno mar Russia kod pinyno mar Ukraine. Kata kamano Boniface adono chako kod gazet mano mar Daily Nation. Gazet mar Daily Nation ka wang'eyo wach magimiyo pek okinyi makawuono mana kwasewacho en kotudore kod penjo makoni kod kocha makoro nyaka sani koro imedo penji kotudore kod agucho omenda mano mar $5 trillion mowinjo bed ni iketo e wechego mago mag dongruok. Ondike ka ni queries over Ruto's $5 trillion fund. Ka koro nyaka sani penjo makoro ipenjo ni agulu makamano ibo bed ka itiyo kode yo machalo nade, wechego mago mag kaka ibo bed ka ilose, wechego mag ng'ama bro bedo kochung' ne agucho omenda makamano kachiel kod lera ma onge mibadhi moramora mabro bedo e agulu makamano. Kata kamano jatend piny Kenya William Ruto kinde mano loso nyoro wacho ni gibo bedo ka gitemo mar mondo mi koro gidina ne rot maduong' manitiere kin jogo momew kod jogo modhier e pacho kae. Kalo ni mano e gino ma koro otemo timo e kinde ma koro entiere kod thuolo mar higni 30 ma koro dwaro ni kochopo higa mar 2055 to yud ka piny Kenya osechopo first world country pinje kaka Singapore. Wach makamano anno komiye peke hit gazet mar 7 Boniface. En adieri ni jatend piny Kenya moluori migosi William Ruto odwa establish fund ma agucho omenda moro kae maromo $5 trillion mondo otig pesa gi e kelo weche development mopogore opogore kaka loso dam, weche kaka machalo mag gero ndara mag reru pacho kae, medo kilometers mag barabara mwantiere go pacho kae. Kageno mare en ni kochopo higa mar wacho ni 2055 sorry, to Kenya bro bedo kae na chiel mag pinjego ma wanyalo wacho gi dhongere ni first world countries machalo kaka Singapore maseche duto wasega bedo kwa benchmark kodo. Oken paro marach lakini mana kaka isewacho jo mang'eny ama jo Kenya mang'eny ama jolony mang'eny e weche mag kata weche investment temo mana penjo ni to agulu ni idwa chuoge nadi, to pesa ni kao wadwa yude nadi, to kawa yude wadwa tiyo kode nadi. The oversight part of it ma paro ni kelo shida maduong' kabisa. Ng'ato penjo ni to role mar Auditor General bro bedo kanye mondo mi otim oversight mar pesa ni. Seche ma iuso a public asset mari kaka serikal public entity ame parastatal kaka nyocha gitime Safaricom cha to gikelo pesa no kae. Pesa ni bro tiyo nadi, to seche mogole odhi kure, expenditure mar pesa ni maparo chando wija piny kabisa. To kopogore kod kata kod wechego mago mag expenditure Boniface, gino makendo chako kelo penjo mathoth ahinya nyaka wuok kuom jopiny en ni ang'o momiyo agulu makamano ochuogi ka ok opuodhe kod od bura mamalo. Nikech wang'eyo ni iwacho kae ni chieng' tarik 31 dwe mar 10 mano mahiga ni jatend piny Kenya William Ruto e kinde mane ntiere e kaunti mano ma Kakamega e gwengo mago mag Butere
chenro. Wacho ni gintiere kod chenro mano mar chwalo agulu mano mar National Infrastructure Fund e od bura kacha mar mondo mi od bura one kaka inyalo chuoge e mise motegno kaeto bang'e e kibobed ka ilose makare. Kata kamano nwaneno ka chieng' wuok tich koro ne gikalo ni mano agulu mar National Infrastructure Fund kaachiel kod Sovereign Wealth Fund osechuoge ahinya. Gino makoro iwacho ni kelo penjo makoni kod kocha ni to ler mare bro bedo e yo machalo nade. Kata kamano iwacho ni obobedo ka okelo dongruok obokonyo e chwalo dongruok e sectors mopogore opogore mano moting'o kanyo weche mag thieth, weche mag pur, weche mag wuoth kaachiel kod weche go mag teko. Wang'o ni weche mag pur mana kaka isewacho nitiere dams kata yawo mopogore opogore mowinjo bed ne igero e kuonde mopogore opogore. Weche go mago mag teko wang'eyo ni nitiere chenro mano mar loso dag sitima mopogore opogore. Wantiere kod mano mar nuclear, mano mar yamo, wantiere kod mano matiyo nyaka kod teko mar sitima. Mano ni wabedo kod sitima moromo. Kaachiel kod weche go mag apeyni wang'eyo ni kokalo e projects mopogore opogore ma sirikal timo kod ji giwegi, kembe mag ji giwegi gisechako neno kaka ginyalo kongo kendo loso apeyni mopogore opogore. Kata kamano iwacho ni magi duto timore kinde makoro osewach na agulu makamae 5 trillion no ok bi thung'o jopiny kod osuru. Koro kaluwore kod sigana makama mano kondik kae kod Peter Mburu kaachiel kod Dominic Omondi. Koro giwacho ni jatend piny Kenya William Ruto temo tiyo kod kembe mag sirikal e neno kaka onyalo lombo joket mwandu mawuok e pinje maoko kata mag ji giwegi mar mondo mi oket mwandu e pachoka. Kata kamano Nyakora Mugejuang nyalo somo sigana makamano it gazet mar 7. Adwa ni wadog chien Boniface wadhi ane it gazet mar 2 kaachiel kod mano mar 3 mar gazet ni mar Daily Nation. Ano ka ondik sigana moro kae mano kotudore kod tudruok mane nitiere kind jatend piny Kenya mano mosenindo Daniel Toroitich Arap Moi, jatend piny Kenya masani mano William Ruto, Kirwa kaachiel kod mosenindo Cyrus Jirongo. Ondiki kae ni bound by politics and more stories of Moi, Ruto, Kirwa and Jirongo. Kaloni ni nyaka sani wacho ni e kinde mane idayo dho Jirongo e kinde twak moro mane embene na achiel kuom jogo ma olap dhogi ne ndong' ne komten piny Kenya. Nowacho ni nitiere kaka niluongogi e kar jot mano mar jatend piny. Koseluongi kanyo to ninyalo migi box mopong' kod pesa, to pesa makamano wacho ni jatend piny Kenya machon mosenindo Daniel Toroitich Arap Moi ema nong'eyo kuma pesa makamano nitiere. Apani magi mana gik makoro duoko wachien gigo manotimore chon. Adier, sigana ni mokwongo kendo kapok wadhi mbele matin ahinya wanyalo wacho ni wan kaka jofwambo wamedo mana kendo oro ote mag kuyo ni Cyrus Jirongo, ma businessman maduong' ahinya pacho kae, manyocha olalo ngimane iyo ma the police pod medo timo investigation mondo ng'e ni to ang'o manotimore maber. Jirongo ken ng'ato kalo kae pacho kae nikech 1992 wanyalo paro maber kabisa kaka mane jatend piny Kenya manosenindo Daniel Moi ne tiyo kode mondo timne grassroots mobilization. Kendo iwacho ni nen ng'atno manen kod lony mamalo kabisa e keto yudhe karachiel. Omiyo Moi ne otruste kabisa kendo wachore kae ni en ni luonge kar jot mar ker pacho kae to ing'ise ni boxes moko biro, boxes machalo ma sanduge moko madongo dongo mwaketo ga cameras kwa dhi e field ka tiwachone ni pesa osebiro, pesa go kete boxes machalo kamago. Nyakora Mugejuang gin boxes madongo dongo to ing'isi ni pesa okete iye kanyo timiyi tiwachoni ni in koro dhi e ground mondo ine kaka inyalo timonwa mobilization. Aparo siasa mar manosenindo Daniel Moi ne ogoyo siasa ne yo mopogore kabisa kendo en ng'ato mano believe anyalo wacho kokaluore e weche mag gonya kendo inyalo paro during that time ema dhano ne pango lain mar mlolongo ma ka for example abiro ta seronu ausonu development plans maga to uonda nubro gona kura tabro nena thier kabe ubire lain mara seche migo kura ama okubiro. Jirongo en ng'at malich kabisa kata mana pacho kae waseng'eyo ni notudre kabisa gi jotelo madongo dongo, notimo biashara kata mana mag minerals gi aparo kamano. Influence mare nen lich ahinya pacho kae. Omiyo anyalo wacho ni jo Kenya olalo ng'ama lich ahinya. Osiepene mantie political circle ang'eyo ni jatend piny Kenya mantie sani ne gitiyogo 1992 ne president manosenindo Daniel Arap Moi kane gine jogo mane form YK92 vijana
gavana wa Nyayo anyalo wacho kamano kendo ne gitiyo tich matek kabisa 90 kera kura ma 90 ne tek kabisa but naparo ne gitiyo matek kabisa bagi ni yudo kaka ne ginyalo deliver ni Moi mano believe kuome kabisa kendo aparo ni Moi ni ng'at ma ka ne ose identify ni nyalo tiyo ne to ok no nyal weyi jogo mang'eny kabisa manotiyo under him mano trust neno gima notimo ne Uhuru Kenyatta bom mako lwete nyako bedo president kora nyalo wacho ni ne ng'atno makano ose trust kuomi to ok no nyal weyi mana kaka no trust kuom Jirongo koda paro William Ruto beno gitiyo go chien kacha beneno kama korentie seche machalo kama gie haya nyakwara Mugia Jwang singana makama ni nyalo somo matute it gazet mar 2 kachiel kod mano mar 3 mar gazet mar Daily Nation to kapod watudo wa mako mana weche motudore koda to mano mar jaod bura machon mar Lugari Cyrus Jirongo mano wito ngimane e masira mar apaya it gazet mar 4 mar gazet mar Daily Nation obila nyaka sani koro ne ogolo mano milome kata wanyalo wacho ni details mago manyien kotudore koda kaka Cyrus Jirongo no wito ngimane masira mar apaya mano tieno ma piny norugodo chieng' Ngeso kakoro nyaka sani wacho ni dereva mano mar bus mar Climax nyaka sani koro itimo ne nonro kotudore koda wacho ni kelo tho mar ng'ato kokalo e masira ma coach mano mar apaya odiochieng' manyoro wang'e ni okwach kich mago mawuok e log tich mano mar mochung' ne wechego mago mag nek ma coach kata mano miluongo kanyo kod dhongere ni homicide kotel negi kanyo kod Martin Nyaguto odiochieng' manyoro ne gintiere boma mano ma Naivasha ka koro ne gitemo mar mondo mi gitima ne nonro matuta kotudore ni ang'o mane otimore adiera momiyo kelo tho mano mar Cyrus Jirongo kendo it gazet mokwongo mar gazet mano mar Daily Nation aneno ka koro ket gigo mano timore nyaka sama koro Cyrus Jirongo no wito ngimane masira mar apaya mano timore kar saa 8 gi dakika 19 gi nyiriri 25 mano mar okinyi otieno ma piny orugodo chieng' Ngeso mano mar juma mokalo Boniface en adier okwach kich motelne gi Martin Nyagutu no aneno kodhi kacha kendo gitemo keto pieces of information maginyalo yudo karachiel mondo gine ni to ang'o mano otimore adier wachore ni former Lugari MP Jirongo makoro oselalo ngimane no saa 8 mano tarika 13 Disemba iwachore ni saa 8 gi dakika 18 gi nyiriri 40 onene ka oriembo mtoka nyamburko mare e petrol station miluongo ni Eagle petrol station kowuok Nairobi direction to kochopo petrol station kacha to wachore ni ne koketo mafuta e gari ne to kachopo saa 8 gi dakika 19 gi nyiriri 10 wachore ni Mercedes Benz mare registration number mare kwa biluonge ya mokae gi seche machalo kamagi ne odhi to chung petrol station kacha towards the exit matiende ni odonje petrol station kacha kowuok na Nairobi side to dhi ochung at the exit side kachopo saa 8 gi dakika 19 gi nyiriri 19 mano gotieno nyakwara Mugia Jwang to odwok kendo ka ng'ama owuok exit mar petrol station kacha to dhi kagemo dok side mar Nairobi to kachopo saa 8 gi dakika 19 gi nyiriri 25 to nyamburko mare mar Mercedes Benz matin cha ochwadore kod gari mar Climax mane wuok aparo side mar Nairobi en ajali no ma achiel kuom high profile politicians mosebedo go pacho kae kendo nyo aneno kata relatives mage jo opposition osenyiedhore woko ka giwacho ni gisiyo serikal mondo timane nonro maber mondo ng'e ni to ang'o mano otimore dibed ni tho mare ok en tho ma kawaida ama dibed ni mae to kaka Nyasaye en to be noseluonge ama dibed ni to ang'o mano otimore mane penjo maduong' ma sandi dhano penjore ni to jatelo maduong' machalo kama maeni nene nyamburko kende seche machalo kama gien nikech ang'o ne onge gi uwezo mar kawo kata ng'ato manyalo riembe pono notiyo gi gik moko ma samoro loko wi dhano ma dhano samoro madhogi nedbed hawi marach kabisa kane onyalo tiyo go ka story ambo mtoka kende ng'ato kaka Jirongo ni na position mar kata kao driver assuming ni nomer wacha kamano ni na position mar kao driver to riembo nyamburko mare but the way kaka gigi timre edonje petrol station to kifuel then it turn back towards the direction mani wokie akiani Nyagoro Mugia Jwang inti nene nadi nikech mae ngiso picha moro ma ok donji kabisa but kwach kichose ka wachni kendo gibro timo investigation kako injury kakoro nyaka sani bende
warito mar mondo mi obi otimne mano bero mariango ni to ang'o mano kelo tho mare kopogore kod masira makoch mar apaya mane oyude ka bende geno ni familia mare bro bedo ka loso ka giseyudo duoko mano kowuok kuom jogo matimo bero kata postmortem e kinde ma bende koro nonro pod itimo matut mariango ni to en ang'o mano kelo tho mare ka bende en bende wako Nyasaye mar mondo mi oket chunye kamokwe. It Gazette mar 5 mana bathe kanyo bende kotudore mana kod weche mago mag gayo masiche mag apaya pachoka masani koro medore ahinya to kindegi mag sikuku nyaka sani koro wang'eyo ni nitiere kaka imedo jiw arita ya pini magwa mapachoka ondike ka ni special unit targets holiday road chaos kakoro nyaka sani wacho ni nitiere special multi agency unit manyaka sani koro sekete kor gwenge mopogore opogore mar mondo mi obi omaki kata otima pedha ne derepe marori e ndara kata ya pini mapacho kae ahinya te kindegi mag sikuku nikech wang'eyo ni kaluore kod nonro iwacho ni thoth masiche mag apaya ikelo kod gino miluongo kod dongere ni human error gigo minyalo geng'i kaluore ni ng'ama riembo e masiche moko koluwo chike mag apaya nitiere jogo masiche moko riembo komer to nitiere jogo makoro ringo e ng'we airititi gino ma inyalo geng'e mane momiyo wang'e ni sani koro iketo chike mager ahinya mar mondo miyo ne kaka inyalo neni oduok piny masiche mag apaya kendo wang'eyo ni ugai mar do mano Martha Koome kokale duol margi mano mar NCAJ bende ne giseyie ni nitiere mobile courts kata doho minyalo tima e mbui kama oyude ng'ato kod makosa kanyo tiyalo dereva kanyo ok ni koro podi chiki ni chope doho kinde machielo mage moko kuom gigo miwacho ni biro bedo ka konyo e duoko piny masiche mag apaya gi sani Boniface. Anyalo wacho ni nyakoro Gajwang' wan jogo duto masiche moko koro dwa chako wuoth kochomo dala chamo skuku. An ajangiso ga joga seche duto ni Christmas en odiochieng' kaka any other normal day kendo mae to gima ok abi pandu nyakoro Gajwang' wawe kur bedo gi haraka mar dhi dala especially a few days to Christmas. Wabedo jogo mochanore aneno kin gi mbaka moro mbele kae gi jolony mag uchumi and the rest kubro puonjo nyikora Gajwang' kaka ginyalo timo spendings mag during Christmas holiday. Achiel kuom gigo ma anyalo wacho bende ka medo mana jiwo twak mo biro biro gono en ni wabedo jogo modimbore seche ma koro wadhi timo holidays mar Christmas ni. Aparo ni en paro maber ma judiciary biro go pacho kae paro ma judiciary biro go pacho kae en paro maber ni seche ma jogo ma riembo anyamburko seche ma koro an gidhi dala Christmas jogo marorie e barabara nikech cases mag traffic cases kaka mag jogo malalo ngima gi barabara gin gigo ma inyalo geng'i ka wariembo maber kwariembo mohore en paro maber nikech seche ma atuomo nyamburko nie barabara to ketwa piny kacha boyalo boyud ni an gi makosa onge tiende mia sinti jina duog February 2026 hapana wach ni wawache mana kacha tabedo find tachuli mana gie sechego kendo paro ni obero bedo kuma ger ama obiro bedo lesson maduong' ni jogo ma seche duto magiriembo to gin kine barabara. Mar ariyo anyalo wacho ni jogo mabiro yidho PSV ka koro udhi chamo dala chamo nyasi ma timo nyasi ma Christmas wek yie ni for example dereva riembo mtoka to mulo simu wek yie ni dereva riembo mtoka to overlap tineno tin gi uwezo mar kwere ni aoyo ok inyal timo ABCD. Wabedo jogo ma otang' kabisa nikech ngima moko mwalale barabara kae wan gi uwezo mag geng'o gi kendo anyalo wacho mana ni kwa bedo very vigilant e barabara to wabiro yudo kaka wakonyore sana during Christmas period kae bawa tiek maber bwa duoge tije wa Januari e yo maber mowinjore anyalo mana wacho kamano. Aya, mana nyaka sani bende podi medo jiw derepe mar mondo miyo we riembo komer kalni mage moko kuom gigo makoro kelo masiche mag apaya kendo weche go mago mag chiwa soya e kor ndara e kinde ma ji nitiere wuoth bende mage moko kuom gigo mbio bed ka inono matuta inyanya te kindegi mag asikuku ber chopo moleo
tichop kengema omiyo ng'we irititi bende derepe owere godo. It gazet mar auchiel mar gazet mar Daily Nation wanyalo chone en fungruok ne familia moko mosebedo ka yua kaluwore kod johera magi mane owuondi ni dhi tiyo e pinyno mano mar Russia, to kata kamano kane gichopo e pinyno mar Russia to ne giyudore e ong'ala mambele kata e kind jolweny mago mag Russia e dhaw madhi mbele e kind Russia kod pinyno mano mar Ukraine. Kako riwach ka ni jo Kenya 18 ne mane obedo e kind lwenya ma nitiere kind Russia kod Ukraine oseduokgi e pacho kae. Wanyalo wacho ni ma en ndamo ma kare ahinya ma migawo mochung' ne tudruok kod pinje maoko motel ne kanyo kod Musalia Mudavadi otimo. Mano maneno ni jo Kenya makamano oduogo e pacho kae. Nyaka sani bende wacho kae ni nitiere agencies 600 makoro itudo kod wuondo jo Kenya ni nitiere tije e pinje maoko, kata kamano kisedhi kuro to iyudori ni koro ijalweny. Seche moko kata lweny no ok ni somo ne e yo makare kata ionge tiegruok makare. Nitiere agencies 600 makoro nyaka sani koro osemal lesen maggi kaluwore koda weche mago mag wuondo jo Kenya kata gine moko kuom gigo mane koro jo Kenya otiyo godo mar dhi e pinyno mano mar Russia. To bende nitiere jo Kenya moko ma bende pod iwacho ni nitiere kuonde mopogore opogore e pinyno mar Russia. Boniface. En adier recruitment agencies moko wantiere go pacho kae mok beyo, kendo seche ma gikawo jogwa to giwacho ni wadwa teri piny mar Russia kucha, to gi elaborate ni maber ni to ang'o midhi timo. Omiyo iyudo ka jogwa seche moko yudore kama tek kabisa. En fungruok maduong' mana kaka isewacho ni familia 18 makoro seduok pacho kae kowuok e pinyno mar Russia kama ne giyudore ka gin e lweny mar Russia gi Ukraine kacha. En hawi maber ni jogo moseduogo, but gima nyaka wang'e ni nitie kata mana jogo manoteri molalo ngimagi e lweny. Mana kaka isewacho, inyalo teri e lweny machalo kamae tikia ni orwaki e lweny machalo nadi. Omiyo iyudori kama tek kabisa. Number 1, ibiro bedo tortured psychologically nikech in kani wuok Kenya ka to niwacho ni dhi timo tich maber e pinyno mar Ukraine, Russia kucha. Samoro ng'ato noseng'isi kata ni idhi yudo tich, isebedo kitagori Kenya kae from higni kata 5-10 ka ionge tich, to ng'ato wacho ni ne idhi yudo tich koteri e pinyno mar Russia kucha. Tichopo kucha tiyudo ka lwenye moketigo iyudo ka ibiro bedo tortured psychologically, iyudo ka bedo settled, iyudo ka ok ni train nikech jalweny en ng'ano mobedo train. Idhi gori gi jogo mobedo trend, ibiro kibiro lalo ngimani, familia mari ibiro dong kama tek kabisa. Omiyo nyalo wacho ni Musalia Mudavadi, Foreign Affairs and Prime CS timo tich maber kuom neno kaka familia neno kaka dhano 18 ginyalo duogo pacho kae. Wanyalo mana ng'ise ni mopok oduogo bedo tem kabisa mondo nini obiro pacho kae wariyo gi familia margi. Kalure kod oboke magazini mano ma Daily Nation noneno kowuok e migawo mochung' ne wechego mago mag tudruok kod pinje maoko. Nyaka sani koro giwacho ni nitiere jo Kenya moko ma osewito ngimanegi, nitiere moko ma bende podi okwamo mana kisewache pinyno mano mar Russia. Tiwacho ni kalure kod records makamago nitiere kuonde mopogore opogore ma jo Kenya nitiere e pinyno mano mar Russia, moting'o kanyo Belgorod, Istra, mano Wenga military base, wantiere kod St. Petersburg kaachiel kod Rostov on Don. Iwacho kanyo ni gwengego mago mag Belgorod jo Kenya 20 nitiere kuro, ka achiel kuomgi noyang ni owito ngimane, kama moko to podi nitiere e kambi kanyo. Nitiere gwengego mago mag Istra e pinyno mano mar Russia, jo Kenya 29 nitiere kuro. Iwacho ni 3 oseduoki e pacho kae. E gwenge mago mag St. Petersburg camp nitiere jo Kenya 26 ka 4 ne oduoke pacho kae, ka moko kuomgi nitiere kod hinyruok mopogore opogore. To hinyruok makamago gin hinyruok makocha ahinya Boniface, nikech moko kuomgi nitiere kata fuondi moko mag dendgi makoro onge, gino miluongo kanyo kod dho ngere ni amputation. Nitiere jo Kenya 2 manitiere Rostov on Don, ka jo Kenya 6 koro nyaka sani koro oseyang ni nitiere kuonde mopogore opogore. Moko kuom jo Kenya makoro duoke pacho kanno ka gazeni mano ma Daily Nation bendo yango nyingegi mago ji 18 makoro seresi kowuok e pinyno mano mar Russia. Oting'o kanyo Benson Osomo, Osieko, Shakila Wambo, Pius Mwika, Derek Njagi, Kevin Kariuki, Nduma, George Rimba, Mwagona, Vincent Odhiambo Awiti, Wilson Mwaoko, Mwanyalo, Orima Jobik Otieno, Daniel Moogi, Daniel Muriuki, Chistangi Matano Athman,
Newton Maliro, Charles Legine, wantiere kod John Ngeru, Kariuki, Stanley Mungai, Brian Kimutai, kachiel kod Michael Barasa. Mago e moko kuom jo Kenya 18 mano duogo e pacho kae. Kata kamano nitere jo Kenya moko ma podi odong' kuro, to mana kaka isewacho wakwayo sirikal mar mondo mi okonygi gin bende giduoga e pacho kae. Kwadhi mana mbele mapiyo piyo nitiere sigana moro ma bende omako wang'a. It gazet mar 10 ka watieko nonro mar gazet. It gazet mar 10 mar gazet mar Daily Nation report makoro gol kod controller of budget e pacho kae nyaka sani koro yango ni nitiere counties 20 ma e hiko omenda manyien mano chakore chieng' tarik 1 dwe mar 7 nyaka chieng' tarik 30 dwe mar 9 mane kwota mokwongo mar hiko omenda manyien mar 2026 2027 counties 20 onge omenda mora mora magisetiyo godo e chenro mar dongruok. Gino manyalo bedo ni mako chuny ahinya kalore ni kinde mathoth iwacho ni counties owinjo bed ni keto ng'ala manyime wechego mag dongruok. To sani wantiere kod counties 20 ma bendo yang nyingi kanyano ka county ma Siaya kachiel kod county ma Kisumu e kin counties mago makaluo bende pok otiyo kod omenda mora mora e wechego mag dongruok. Boniface. En gino malit kabisa nikech seche duto wageno ni pesa kadhi e counties kucha to waparo ni percentage mang'eny obed ndhiye weche mag development but ma osebedo ka en opposite. Japiny medo mana penjo ni to mae timre nikech ang'o. Ok en gino maber. Absorption rate on development obed ni en gino man malo kabisa seche ma jogi yudo allocation, but dibed ni samoro pesa ma giyudo ok rom kata mana timo development ba gitimre current expenditure. Omomiyo ibiro yudo ni pesa duto ma giyudo dhi e salaries kod timo gik mopogore opogore mochuno nyaka gitim gi e sechego. Kisungu luongo ni recurrent expenditure. En gino marach kabisa. Aneno ka countries kaka Siaya and the rest ni kae. Wageno ni going forward gima chalo kamae ok bibetie. Pesa omed dhi e counties mondo wane kaka wanyalo konyo gwengwa makaluo e weche mag development e seche mowinjore. Erokamano. Atiwacho kata ni e counties 27 ma gin bet gitemo mar mondo mi gichwala ne omenda e chenro mar dongruok. Chenro omenda mane giketo tenge e wechego mag dongruok en bilion 3.69 kende. Ma bende iwacho ni en dok chien kipimo kod kipimo kod thuolo maket kod mano e hiko omenda mokalo. Nikech wacho ni e kwota mokwongo mar hiko omenda mokalo wacho ni counties notiyo kod omenda bilion 6.71 e wechego mago mag dongruok mane hiko omenda manorumo chieng' tarik 30 dwe mar 6 higa mar 2025. Kata kamano wageno ni counties bro bedo katemo mar mondo mi ginene kaka ginyalo keto omenda mathoth e wechego mag dongruok. Kapod wantiere it gazet mar 10 mana piny kanyo bende nitiere sigana moro momako wang'a. Wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono obo bedo ka olimo county mano ma Migori. To nitiere sigana momako wang'a. Security scare as bomb diffused ahead of Ruto visit to Migori. En gino mamako chuny ahinya kalo ni nyaka sani koro iwacho ni bomb disposal experts kata jolonya eneno ni koro gikeyo gigo mag bomb kanyo. Odiochieng' manyoro ne giwacho ni ne diffuse mano gigo miwacho kanyo ni seche moko ni en bomb kata explosives moko makoro no ket e bwo daraja mano mar Nyatike daraja ma Nyatike mayudore county ma Migori. To magi duto notimore kalor ni nitiere japiny moro mane ochiwo negi maling'ling ni nitiere weyni moko manene bwo daraja ka emomiyo koro ne gitimo mapiyo piyo gidhi ba gigolo waya makamago. Boniface. Anyalo wacho ni japinyno notimo gima ber kabisa. Seche duto security mar president ok en gino mwanyalo tugogo. President and Civil Man National Unity pacho kae kendo anyalo mana wacho ni police omed shirikiana kabisa gi japiny nikech seche duto ka tudruok no nitie tibiro yudo ka cases moko kama chalo kamagi wayudo kaka wakonyo. Anyalo mana ng'ise ni odhi county ma Migori kik oluor. Mane en mana janjore moro mane timo experiment kode but wago erokamano ni japiny manowuok ni wago erokamano ni bomb expert manowuok piyo piyo mondo ne ni to wach machal kama inyalo kony nadi wan warwake e counties wa duto mondo ne kaka onyalo konyo e weche development mwantiere go seche machalo kamagi. Yes. Wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono bobedo ka odhi e county ma Migori mano e nyasi mano mar Piny Luo Festivals kiwacho ni nyasi makamago timore kuonde mopogore opogore moriwo nyaka mbalariany mar Rongo. Kaluwore koda program ma jatend piny Kenya William Ruto nitiere godo odiochieng' ma kawuono obobedo kobedo janeno mano e piem mar yiedhi kata boss racing wantiere kanyo koda piem mar dhao mano wrestling kachiel koda kido kachiel koda timbe. Cleophas ngisa kanyo ni ema namena wrestling no en amena ma jomoko pimo teko mag gi
Aya, kopogore kod mano nitiere weche mopogore opogore luo kitwa kod timbewa moting'o kanyo wechego mag tero buru mabro bedo ka timore e dho wath mano Masai. Kopogore kod mano, jatend piny Kenya William Ruto bro bedo ka limo thim Lichohinga historical site mayudore Kadema, kama bang'e obobedo kodhi e mbalariany mano Marongo. Wageno ni wuodhege duto ma obobedo kotimo kuro bobedo kadhi e yo makare. Kwatieko gazet mar Daily Nation, adwano ang'i machinglo manitiere it gazet mar 13 kanyo. Machinglo makamano tudore mana kod gigo matimore ne jo Kenya makoro iwuondo ni nitiere tije e pinyno mar Russia. Kata kamano ka giwuok e pachoka ka gidhi e pinyno mar Russia to koro giromo gi gik mopogore. Gibedo e kind jogo ma jolweny. King'iyo machinglo makamae, Boniface, akeni in korka kori nyalo pong'o gi wi nade? Mana kaka isewacho no, Nyakora Magajwang', kakian picha ni bende ne tipo ni ka wang' jowi kanyo. Jo Kenya mang'eny ing'iso ni wadhiure piny mar Russia kucha, to kichopo tiyudo ka in ng'atno mana madhi rakore gi lweny. Aneno ng'at machal na mana Putin, jatend piny no, koting'ore gi magina kod gik lweny matek tek kabisa. To malo kacha aneno ka ondik ni jobs available, tije yudore. Jatend piny Kenya no nyiso ji ni tije yudore. To in kaka ja Kenya kiwuok tematimo matin bichopo kacha, tiyudo ka ok en tich miparo cha. Kendo chalore ka gima jo Afrika ma bedo luwade tije machalo kamagie. Gima duong' mapenjore ni ere kaka jo Afrika nobedo trapped a war between Russia gi Ukraine. En penjo maduong' kabisa manyaka wapenjre ni to gima chalo kamae notimre nadi. It is so unfortunate, Nyakora Magajwang', mana kaka wasewacho chien kacha, kendo wageno ni jogo man kucha ibro ne kaka nyalo duogo mapiyo piyo. Kendo kineno ng'a joma wuok Afrika kanyo ka giwuok to giting'o helmet kinde mathoth aneno ka jogo mosomo tij midusa ema rwako ga e wigi kinde ma gintiere site. Koro mor ni yes koro ayudo greener pasture adhi tiyo makare. Kendo kineno machalo jatend piny Russia no oting'o toolbox makamane nitiere kod gik mamoko mag gedo, kata kamano bunde bende opande iye kanyo. Matiende ni ichopo in iparo ni idhi bedo jagedo, idhi yudo greener pasture, kata kamano toolbox kara bunde ema koro imiyi idhi dawe lweny makata chimoke kia gimoro amora e kinde. Nyakora Magajwang', imbe ni nyalo pongo gi wiyi kotudore kod machinglo makamano. Adwano tie kod gazet mar The Standard, wang'iane it gazet mokwongo mar gazet mar The Standard ka waloro nonro mar gazet odiochieng' makawuono. Ndike ka ni questionable fund mano kotudore kod omenda, aguch omenda mar National Infrastructure Fund makoro nyaka sani koro jomoko wacho ni okochuoge e mise makare kata mise motegno. Ka koro penjo makoni kod kocha en ni omenda mano mar $1 trillion Infrastructure Fund makoro jatend piny Kenya William Ruto geto mar mondo mi one kaka nywako nyaka jogo mawuoge sekta mago mag ji giwegi mar mondo mi gine kaka ginyalo keto omenda kanyo mondo gine kaka ginyalo chwalo mise mag dongruok e pacho kae. Bendo ket kanyo ni nitiere omenda maderom bilion 244 mawacho ni sirikal geto mar mondo mi gine kaka ginyalo yudo ahinya nyako kalo e uso mano mar shares magi mano mar Safaricom stake mawinjo be ni uso ne Vodacom kachiel kod dividends mamoko. Boniface mana mapiyo piyo kwatieko. Gana ni wasewache chien kacha. Penjo maduong' jo Kenya penjore ni to wawuok e bottom up economic plan wadhi e koro 5 trillion plan ni to wadwa time nang'o, to watime kamae nikech ang'o kokwa involve parliament. En paro maber lakini otime procedurally, mane gima nanyalo wacho Nyakora Magajwang'. Kendo maybe kama nakwa tieko wachna mogik, akwayo ni jogwa hawi maber, nyasi ma Christmas wadembre uru, wang'en Januari biro, weche mag school fees oritowa, kik watigi pesa waduto ma wan go. Then finally kanyalo wacho ni go nwero kamano paron ma show mara mogik higani ka Nyasaye oyie next year pod wabro tiyo karachiel. Otherwise kamano Nyasaye ogwedhwa duto. Airo kamana inya Boniface Otieno kuom biro kinde ka kinde mar mondo mi wabi wabed kod nonro mar gazeta inya nyata higane mano mar 2025 kod abich. Piny kanyo bende gazet mano mar The Standard mosebedo ka menyo ahinya weche mosebedo ka timore Russia, kenano ka gine mabende negi
kuongo ndiko kotudore kod wechego nikech aneno ka ne gindiko gazeti moro mar Help We Are Dying kotudore kod gino makamano. Sani koro wasewacho ni ji 18 ne oseresi kendo duoge pacho kae kowuok e pinyno mano mar Russia. Nyakora Mogejwang' in bende agoniero kamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mochope giko mar nonro mar gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation. Inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo madindo gi sani bang'e to nyawadwa Sharon Ong'ao bro bedo kata yie twak mokwongo e chenro mar piny. Warom kanyo kangoromo Sadek mar Onyango samanga kelo ni chal mar fwambo e chenro mar Mbako Romo. Kik idhi mabor, imedo mana kete e Ramogi TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Royal Mabati Factory Limited keloni Christmas EOD. Wakeloni mabede mag corrugated kod box profile, brick tile gi roman tile nyaka EOD nono maonge chudo moramora. Gochnwa gi 07222 kata ket order mari sani e www.royalmabati.com. Nitie sigana e tok thum moramora kendo nitiere wuoth e tok jathum moramora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Jojuwene mano chaya sane bande. Machieng moro yano wang' masonya ka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruok gi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing any kind of beat. Chakre gwenge nyaka kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Teacher Beach, Sario Okinyi, Kick By. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Chiemo oken mana gima wachamo kende. En sigana. Tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Bas. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alwora waduto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moramora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang' nyalo kelo miloma mar chak. Ma oken mana tedo kende. En kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta, Teacher Dek, Sario Okinyi, Kick By. En kinde maber ahinya e higa, kendo Ramogi TV miyo Christmas bedo gi mor. Weruru kanyachiel, kendo beduru mamor.
higani, weuru mondo wende mag Christmas omi ubed gi mor. No bironwa baba, wagoyo erokamano ni Yesu osebironwa. To mana e Ramogi TV, Merry Christmas. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikuong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Tich ang'wen ka tich ang'wen wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To nasomo e polytechnic. Nena inajua kali tu. Kaka kura timeni. Pok opogore. Keto lere wi jogo mapile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass, machalo kaka takataka, to wachwakogi. Kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Nyakoro mgojon kamoro mintiere dakika hoskadho 22 tok saa 1 mano mar okinyi machiegni chenro en mar piny matai nyinga Sharon Ng'ao. Kiny makawo nyakoro mgajwang wadaro mar mondo mi watwa kotende kod nyasi mano mar piny luo mabende nochako chieng' wuok tich mar jumani e county mano ma Migori mano chieng' tarehe 15. Kawuono en chieng' tarehe 17 nyakoro mgajwang manyisa ni nyasi makamano bro bedo karumo odiochieng' makawuono. Bende geno ni jatend piny William Ruto bro bedo katimo limbe mare e county mano ma Migori. Ageno bro bedo kolimo kuonde mopogore achiel kuom kuonde mabende bro bedo kolimo en nyasi mano mar piny luo mabende rumo ayanga odiochieng' makawuono. Parno odiochieng' manyoro jatend piny Kenya nantiere e county mano mar Turkana kama bende nochopo kanyo e nyasi mano mar dhot mago mag oganda mago mag Turkana. En wach mabende waluono odiochieng' makawuono wantiere gi jofwambo maro e county ma Migori mabende bro bedo kaluonwa chal mar wach makamano. To e kinde mabende nyasi koro timore e gwenge mago makaluo nyasi midendo kaka nyasi mar piny luo. Nyasi ni en marang'o nyakoro mgajwang. Nitiere report mabende jafwambo wadwa George Juma nolose county ma Migori wawinja nena kapok adonja twak mar mondo mi anyisi kitwelo mabende ntiere godo. Nyasi mar piny luo mochopo tielo mar 5 ochakore e Yanga e county ma Migori ka bende odhi nyime kuom ndalo adek. Nyasi ni mabende okelo oganda luo mawuok e pinje mopogore ma oting'o piny Kenya, Tanzania, Uganda kaachiel kod Ethiopia kama bende giporo weche ma otende kod oganda luo kod timbegi ne oyaw ayanga kod ogaino mar ODM Oburu Oginga mane oten kod jotelo mamoko mag siasa ma oting'o jakom mar ODM Gladys Wanga, gavana ma Migori Ocheliako kaachiel kod gavana ma Siaya James Orengo. You cannot be an independent nation if you are culturally colonized. Because the colonialists, when they came to Kenya, they started cultural colonization by making you believe that their language, English, is the best and that your language is inferior. And we must teach our children to learn that their language is not inferior. We look forward to living better. That will contribute to community building. It will contribute to national building. Jotelo gi mag siasa ne ojiwo oganda luo mondo koro mak ma otegno
kitgi kaachiel kod timbegi kendo gisiki e riwruok. Kitwa gi timbewa, and to pass this on from the generations that have gone ahead to the generations that are coming up. So this is an intergenerational dialogue, and we are proud Luos. Jodong Luo wacho ni ka okalo kuom nyasi mar piny Luo, oganda Luo osego okang' e rito kitgi kod timbegi. Ka bende nyasi ni osemedo riwo oganda Luo e piny Kenya mangima kaachiel kod pinje mamoko. Mondo wa rediscover kata wafweny mamoko ma bedo kadwa lal mar kitwa gi timbewa, mondo wayud ni to ngima masani ere kaka wanyalo tayo jomatindo ma kamoro ok oseng'eyo ni to mage timo nikech ang'o. E kinde ma nyasi ni dhi nyime, penjo maduong' en ni to oganda Luo oluw mana kitgi kod timbegi koso bende girwaki lokruok ma ikelo kod sayans kata tudruok ma bende osebedo e kind ogendni e piny mangima ma idendo kod dho ngere kaka culturation. Ok en wacho ni wadwa dok kaka ne wantie ka, to en ng'iyo nang'o mane watimo kaka jaluo ndalo machon cha ma bang' higni modhuro koro ok nyal timre, to ere kaka aidha waweye chuth or waloke matin or waloke chutho. Ngiri Adam Solo wach ni oganda nyaka koro ng'i gima oganda kitgi kod timbegi wacho kaachiel kod ng'iyo gik ma sayans wacho kendo gikawo okang' mariek. Omiyo kata ndalo machon go nitie gima niluongo ni common taboo, ta nitie moko mitieko mana e dala ni kanyo. Koro balance no pod nitie kata sani. Omiyo nitie gima ng'ato bro wacho ni mae to eri kero wacho, but an awuon kang'iyo yuto na ok nyal rito nyithindo ochiko. Wach ma kama osir kod jalup chancellor marongo ngire Samuel Gudo ma bende wacho ni kata lokruok nitiere e kit oganda ma ikelo kod sayans kod tudruok ma osebedo e kind ogendni e piny mangima. Ber ka oganda Luo bende dhi nyime kod rito kitgi kod timbegi. There is no contradiction. The culture which the Luo nation is holding today is meant to define the Luo as a people, the way they think, the way they can define their development, and the way they can interact with the other cultures. Nyasi ma piny obed nyaka sani koro chakre odiechieng' mokwongo biro dhi nyime nyaka chieng' tich adek mar jumani, kama igeno ni oganda mopogore opogore mawuok e pinje mopogore opogore oganda mag Luo biro chopo mag twak e yore mopogore opogore to ahinya weche mag kit oganda Luo kod timbegi. Ka bende giko mar nyasi ni ma bende biro bedo tich adek mar tarik 17 mar dwene, igeno ni jatend welo mopogore opogore moting'o jatend piny Kenya William Ruto koro biro mol e kaunti ma Migori, kama bende koro biro timo limbe kaachiel koriwore kod oganda Luo e nyasi machal kod mae. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakoram gajwang pani nyasi makamano biro bedo karumo odiochieng' makawuono menchin tich adek. Nyakoram gajwang ka jatend piny Kenya biro bedo ka yuoro e nyasi mano mar piny Luo ma bende dhi nyime e kaunti mano ma Migori. Kiny makawuono antiere koda yawuot Luo ariyo ma bende biro bedo ka gogo mbaka Luo kitwa gi timbewa nikech e nyasi mano mar piny Luo kaluwore koda sigana ma bende George Juma otang'nwa kanyo. Ineno kido mopogore opogore. Samoro ne rawera mang'iewo kiny makawuono nikech skul to loro, ang'endi thothu bende neno TV mar Ramogi okinyi makawuono. Akeni ng'eyo kitwa gi timbewa mano kaka oganda mano makaluo. Omiyo kiny makawuono en twak ma bende odoro bedo godo. Antiere ka gi Felix Okach. Felix Okach en jandiko kendo biro bedo konyiswa ni Okach ni en ng'ani nikech ang'eni bende orwako ogudu mopogore opogore. Harwakni machiegni inyalo mana kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Tinyisgi ni Felix Okach ni to en ng'a. Erokamano kuom gwelo mondo nyis ji nan ng'ano. Winjo ka Adam Solo wuok kacha wacho nitie technology manyako capture tinde wacho winjo kuma gintie. Ko in terms of technology ka ng'ato Google nying Felix Okach to boneno mok duto, lakini kuom maduong' en an Felix Okach. Sani an chairman emeritus mar APSEA, that's Association for Professional Societies in South Africa. Nan chairman matieko tam mar maber. Sani an also vice chairman mar Out of Band Trust. Asebet board moko mang'eny. Nane board mar Kenya Insurance for about 7 years. Abedo Karatina University Council. Atiyo kuonde mang'eny.
atiyo ga chon jakutich akawu university jakutich kamun Ajip adhi mbele tiyo Kenya Wine abedo marketing manager kanyo abiro bedo Kenya marketing manager National Bank aretire atimo ane consultancy asendi book mar marketing ariyo ma ji somo book makoro andiko maber kabisa madhi beyond iluongo ni Luo Clans and Legends mar wag gi mowacho kaka nikech Luo Clans and Legends wae matin ne kia clans gi chal nadi timbe gi chal nadi and then book machon na kidho Luo koro man andiko Kisungu inyalo somo and then akete YouTube aketo QR code scan ma joma nuwe a capture gi duto so is the book ma konyo joluo neno identity margi and book no ties ma discover book no ko wati ma an ke kan dikene wa joluo mondo nge clans gi te book no tika ka joluo chako meyo wa nying koro nyako moko nya jaluo koso mugin ten boyfriend ma jaluo ong'eyo book no wi ba ko moko jaluo ko nge girlfriend ong'eyo book no koro ng'e kuma joluo no wuoke kama no wuoke clans magwa legends ka kondi ko tundo aturi makulo mang'eny kaurma hia bruso fafa gini tomboy nge gini ging'eny kata jothum bende tete yakete book no koro ng'ato gen ma juro te koro manyiso ni book no hindiko ko tenre kod historia mano mar oganda makaluo Imajuluo historia ga clans mana kaka ineno kaka kisomo muma Moses ndiko Genesis Leviticus nyaka Deuteronomy book nam Moses ndiko Genesis ndiko Leviticus Deuteronomy Numbers to moro kanyo koro mago to nyisuji kaka ne gidhi kage githagre mgiwuok gidhi kuma gidhi koro mani bo nyiso joluo te kaka wan me kaka wachal and then with modern life akete a technology inyalo ngie kaka YouTube scanning koro nyisone en modern okene na story ero kama na inya mano Felix Okachnya koromga jong manaka kiwinjo nonro mare kanyo waburo bedo kwago kode mbaka bondo machielo nya koromga jong ka ono nyisa ka ono seikore waburo bedo kwa tudre kode he yor mbui mano mar Zoom kentiere he county mano ma Migori nyinge to Modongo eno gai mano mar Luo he gwenge mago mag Nairobi Odongo ka ono seikore bilwa nyisa kanyo ka pono no isa oseikore mano mar mondo mi watwa kode hachiel kachiel kata mano Okachre no kanyo kanyasi hobagi nyasi maratipo mosebedo ka dhi nyime chakruok mar jumane odiochieng' maka un nyasi makamano rumo akene bed ni yudo thuolo ang'e ni kichin buore Nairobi ka aparo ni samoro nokidhi nokiyuor nonega yuore edo boro gwela nokadhi okamane to dhi lakini en nyasi maber berne onyiyo miyo be together wange kwa chal and theme mar nyasi no en about unity obet achiel njo ka oburo ga yako buro atkano bet achiel koro gino emphasize unity and one diverse you looking about 27 clans kuro pogore and sub clans ye kanyo kuro malego to karachuonyo to kanyamkago to mwalo kade mwateo duto kuro man diversity and then gimabere gineni nyiso ni enti heritage no kaye kanyo no kaka watedo chiemo gikmama kwa chal timo many ka gijolo nyiso akanya artifacts koro gimani timo kanyo ber and then okinegi kete mawai functions these soni sajum timo kutimiri soni senye beach kucha Rongo University ka visi marongo wo kanyiso kwa main exhibition jineno wa masa neno wa chalnadi and then governors ma organize gino gitimo gimaberenya kech governors pasangi pesa and then ginejo ma guide the counties and you one very lucky the other day when I met one of the governors okono kachingi gimikia ni Iluoland ka governors man kanyo 3 of them get old boys magalliance yeah uchira yako nena alliance Professor Nyang'nyong nena alliance James Organ alliance mako jo alliance we magi jo makare kabisa of course Gladys wangene graduate of kanyo koro jogi jumusomo modi ben guide wa going forward lakini kitimo gimaber kaka organization makanyo and then giketo kaka wo religion back religions talks religion thing madonje religion machon masani ndalo mane jo Reverend Alfayo Mango difagumu sungo cha kanisa mare Johan Wale bene chako mare Milkio Ndeto bene mkare tuntimo kubesani nti Catholic they are all other religions bago be gibo discuss kanyo ai with mag youth giwache governors be kaknyalo run the counties and tig moko tig in sessions neno ka Adams watch kanyo ka in sessions moko bag mentoring entertainment na kanyo gilosu mange in fact all those days get bangeny matem na kanyo goya bal na kanyo go ajobe na kanyo tag of war you know ngejolo hero goya men wrestling bene kanyo and then kwa kujolo hero sports nyikela wodlo wor ina sema de wodlo wor de nyikelo ke kanyikela nyikelo ngege du yidi do sports maber mono mi doko mokendo so kanyikela shows they were sportsmen
ibugo bika dera ka ngini ngat mole ne gi compete ga so jolojo wa competition so mago tebe do shown kanyo and gin good storytelling ketting gi session storytelling ingendi wa matindo kiake wacho Gor Mahia to ken go story chal nadi gin genga ni Gor Mahia na football club ko di segan Gor Mahia ngama lala kabana ngama nadi Luanda Magere inyisogi Paul Boya ni koro kanyo kacha adwaro mar mondo miwaluosi gi momeni nyasi ma kamagi ochuno kata mana wan kaka rowere nek bende wayuoro nyasi ma kamano nikech nyasi ma kamano ing'eni ne en open en nyasi ma bende onywando kila ng'ato no gwel nyaka rom ga joka keni rowere bende yudo thuolo mar dhi kanyo mar mondo mune moko kuom kitwa gi timbewa ma samoro wiwa nyalo bedo ni wila mar mondo mi somo na Uganda kaluo ginang'o gini mane matimo chon ma samoro tinde wanno ka ji balo godo matin kanyo ada fault job organizers matin nikitino makilungu imoro to bangi wachon what's ango matieko bangi ango mantie mai gini mara beach wasibet kod gichakre mara chiel nyaka kon mara beach Raila was active gi jomo koro ango mwa yude each one of them wala nango nikech sani wa ni dale holiday ori wino ket samo iriwe kata sports iriwe kata music festival kata drama session maje babet pinyo ni kiko di wach sub story manyam gondo no chal nadi story ma sibenye ne chal nadi story ma kitmikae ne chal nadi kik mamago and mago punjo e bravery kono wedi gikete kamoro mo ikete to chuswa ma young generation then atemo yo kata te website mare pinyiluo oni wedi gikete ko so kati kete website ecology for future change like buga ne kaka ndiko book is not a final book ketane ko makwongo jonyisagi buka keto andiko second one nyisa third edition mako dhimbele nyisa kendo gik moko biro ng'eny kore medo to bedo current kor mane ne gugi ikete yo kendo school bet kawe tedo jidonje obedo wider than mano and then dio kata weche mag ohala kecho ken kata culture kende ti jo bedo ohala mang'eny this session lu kata jo ohala mamnyi jo ohala magitimo tije mag pogre tich kakwa mako serikal dawi male late executive no mako to go jode make sure wadonjo jogi mamago iwinja koro mago ne okokete ye kanyo lakini if going forward it can add value to keno hala kata mana mitimo nikech nanno kanyo ka jo hala mopogore ni wuok kanyo manyiso kido kanyakla kod timbe mago Uganda luore mopogore manwa chamo nanno kata mana kido mopogore mago Uganda luo nikech ngene kanyasi en mano mar piny luo tange kata mana ne ja ohala kana ko ken jaluo kata mana ko winj do wane to ging'eyo kitwa gi timbe wakoso weche mag ohala ohala mabende time nyasi makamano dibedi ni en ohala koso ohala mago manyiso kitwa gi timbewa abrukele kanyo kodi neno kawacho ohala wachak machon nenti ohala mar oringi kelo rech malo one business then sani wen kurwa dhi mbele ohala mar rech bedo factory wakonjo bedo factory wakonyo filleting fish itere export upogre machono iwinja mano win ko wadhi level no emo beno hala donjo kama kanyo tito hen ni manyasa nikech pinyo lokore koro ginyiso gik mang'eny gano ko ket kanyo and then gimaduong' kwa ng'iyo kata gik waloso kana dhi timni to hinga kago picha no from Buga then adhio Fort Jesus ingen pidhimo jo hinga ne joba jisun julumo kononge kaka ne gidak ne gichielo kamoro ber mondo kibida attack the enemies so that mnakaka Fort Jesus be nigero to gujo Portuguese mondo kik bed attacked till over time one focus for Jesus makare to thimlechinga wawe yet much miduong molo kata mano ko riwinja so joluon gik mang'eny wan go over time and ben gi show ni nyiso gi duto activities go koro gimati mekanyo odwen ka kitieko kot kamorumo ogu document moro kata paper moro kata tindo jandi medaro video monyal neno gi ne chal nadi to wori dialogue and kigo story mag joma chon ni wachangu mboya nenga manadi oginga nenga manadi Raila nenga manadi to kiwewe makaka wanyiel wamiela ma to kubikonyo so I hope in future obolokre temberi paro ni kanina kaka ja go book nikech ni bende go chapa book mano mar Luo Legends and Luo Clans and Legends mano mar higa nigo higa mokadho higa mar 2024 bende paro kata mane jogo kwa bende sibido kandiko historia e gwenge mago makaluo nikech asani no historia mago mag dhudi mopogore to kaluo kaka mna kaka jondiko bende paro no usemulo
kata mna usendiko kitwa gi timbewa e yo makare diera nikech ka ng'eyo na historia mopogore opogore kaka thimdicho hinga gini Lwanda Magere kind mamoko nikech sani wantiere gi nyithindo madongo ma samoro nyalo bedo ni history books makamago nondike mana matin bende paro no setimo matek kar nyalo maru mar fuono ne Uganda Luo kitgi gi timbe gi nang'o kokadho yor buge. Ero penjo ma pinyo no ber ahinya. Ineno joma somo historia machon an gi joma riek kabisa, Professor Gotkini, Professor Ayot gi jomoko ne gindiko history for university. Ma history ng'eny nyaka bed ng'ano nyuol higa mane ama dates mago history. Kibiro an ok asomo history, an asomo commerce. Kata my PhD work is on marketing. Mane line mara. To ko ji nego noga stories cartoon magazine madoko tim. Koro kaji nego stories wakete get together, why do kaji ne dwaro gigi? Then kora timo what's called research. Alungu waze Kisumo. Miji uoyo. Research matimo data kaka t-test, sorry for much kaji mokubungi ka t-test njo ino ka survey marketing political survey ipaje joge sample gwa chango to project that to entire population. Kuri buga show you login 6 million. And then account data. Kara team analysis logun t-test gi chi-square. Mukade simu that analysis wagolo gino a video. It sold beyond expectation. Asa musugino jikoro penjo wakoro medigini ketigini. Koro bugni oken history en kaka clans chal to gujo badongo. Manda kaka Bible. Neno ko Moses gende kona kaka Jews ne chal Judges, King Solomon gini ka the Ruth gini you can bon kubondi karwati griko kechi grisa anyango gini grisa nyango Phoebe gini magote ni book kurwa shoka kobe mondhama chuhama so my young generation to learn jokorgi gima musungu no kunyali ngatu tuke history a university kechi kendi kwati ibore mo page iwinja kurwa no capture gima timre sana na ipenji wach timbe luo look timbe gi igamar elfachiel pede gaboro Paul Mweno ndiko luo kaka joluo timbe gi luchal 1938 gudholuo wasungu wate tunge kaka wachal notimu tich maber but had limitation ketino en karachonyo kanye manentie no konyal yudo facility kaka dembelen but it's a good book was made over the years koro na biro koro ketono kaka wadak wadu to timbe kende kaka wadakte you see dhano ko chatimbe dhano inyalo chako kaka debo wuo chako kaka nyuol ngato ogodala nadi okeno nadi nyathi nadi kangata thango matibi gik mamago duto mane eme culture nyaka tero buru koro kiliste events matime kaka dhino kaka inuwuok so mane kaka kele buga but early historians they did good things but it was for muzungu neno mar somo itiga wiye to mara en mar young generation and gima koro konya gi sani is that one technology wakete YouTube makoro rowere nyala koro nang'eyo jogi kuma tindo and then YouTube no nyiso ngato kata in Australia to ngibu to nyalo ng'iyo kata ken landa to ng'iyo to research makamano kanitimo nikech kada mna kaka Felix Okacha ng'eni no kitime kada mna kinde ng'eni kitwa gi timbewa kinyi kiwacho kaka joluon wuok Barhel Gazelle mane piny mano mar South Sudan manyaka koro wabiro wakere nang'weno chuno mar mondo mi oganda ng'i nikech kama samoro kiwacho ni an ka wach kaka ranyisi an Sharon Ong'ao ibo penji no ng'ao ni samora ne nying mung'ere hiwuok e dhot mane awachana na nyaka Kanjira ibo penji ni Kanjira makanye Kojwang ineno kaka kamano nang mini ing'eno chuno mar mondo mi ng'ato kata mana ng'at mang'iyo kiny makawuono ng'e dhot mowuoke mano kaka oganda makaluo nikech keny bende ni wacho ni jadhot makama ok ken jadhot makama hekin mamoko iwacho kaka wuotho no dhano te wuothoga kidhi e muma kichako guje ut Joseph ut ngan manu wono Abraham ut manu us Joseph negine ut ngano ka no the brothers mus wadgi Jacob negi us wadgi matin Joseph mane ogihero mudde ube slaves okaimo kele nyaka Egypt nyalo paro ai bangi lowo nyaka Egypt ai bangi gidoke ndo kuma negi ai dhano movuga so joluo kata kiwacho wuok Southern Sudan ji movuga movement biro nadi moko ngudwa ruchiemo moro gore like story mag nyakal grado ne gigore ntie story moro ma the bid story ngato mo nyathi go wadgino miyo ji pogore sache moko do ne tie good hunting ground udhi kamoro puodho ber
kibiro na lumasani ido kaji kiri yo Central Nyanza koni wasungu lengo Central Nyanza ido nikidhi yo yani kocha pudho ber molo koni dano move ga gikendre to gilu kufunyo places koro movement is all that's how we moved koro joma choka ka Shiluk achole lango ena log dogicha similar to marwa iwinja lakini wan koni lulan kon luko ni wan wang'eny 1 million auchiel joka kiri ogete gitin nadhi northern Uganda Gulu nyaka Moyo nyaka Nyimule kocha nyaka la Mugi kon area no oging'eny gitin and then development makone okiti sani kadhi ukuru kadhi karachon either side of the region uteti madongo mabeyo yego mabeyo makite machalamano tukucha kidhi gin uti maluore matintu maglu bepon kidhi gule e machote por gin kanyo which means development masani poko capture gi mana chia more in Uganda Baganda negene Baganda Basoga sani tini Banyankole modonka ge forget ge ogenainya ya koro wan mapod one watemo wan kikoda dongruok mopogore pogore tiparo ni dongruok montiere godo kako ganda makalu masani koro wago touch e gwenge mopogore pogore piny Kenya nango mosebedo ka konyowa mano mar dongruok kata mna ere ang'o manyalo konyo mar mondo wadongre e okang' mamalo kaman page no ber kabisa and it touches on gimana dikon jaluo kamoro moro midhie en identity okini sani kichak wetu achin nyar kajere nyani na kanjira nabi kacha kuta bachana wood game karario Obama kuchung karka to wachana muda lego kogelo that is jaluo for you katu buru ko kaja denja sako Adams ku kaja ja korge wacho ja dot mo woke donc mo ai so man identity jaluo hero identity mare and identity me one domineering also kuma the year king yo game ni baswagen banyore bajokisa ido ka jolo dominate gi an nya jaluo ko kitedo kocha to wacho dhulo kwacho dhokno iwinja kibiro yo suba area jomane oringo kabiro a Uganda bantus bane Uganda wo suba kani biro ga Uganda gichope the islands girombo joluo koro ka gin joluo kedo nya jaluo nyaluo wacho dhuluo ko menya kiwache nya koro chako kedo jaluo wacho na dhuluo dalo moko suba land bur maro chola ga I was reading book maro chola ga ne chopo kama joluo koro ka inja suba to konagi okyodo nyako kecho kital jaluo koro nyaka nagi kidhi nyango inyeru mano koro nyiro kudwari koro they have to change their culture to conform with joluo okmano kedacho kada the same thing neighbors duto ko joluo by nature gin joma domineering koro in terms of affinal relationship affinal consanguinity affinal zoka ya kindu okende kara chuonyo no wachak ni ja kaspul kabondo okendo nyar kindu nyathi en kocha kuma buae ja seme okendo nyalego nyathi en would seme so lo a patrilineal koro kamane kaka bende dongre oganda medre nikech kaka ng'ato yocho ni nyathi ongere gi nying korgi to korgi wuongi why kech wuongi mabogo dala ema jubo beti wuongi can have many other wives koro ka je dongo ka wuoru lakini ng'eny ka dongo johero kamen gi mo mama ka dani mo makamano so mane kaka joluo chal mano lineage to kata kamano hangino bro bedo kwako sigana ahinya nikech wacho ni king'eyo kitwa gi timbewa bende oganda makaluo ka bende wantiere koda ker ing'eni dhok mamoko kata mana ka binde mamoko kaka Got Kenya kata mana Mount Kenya joma sawa wahero ka giwacho ga weche mag kingpin mar got en ng'ati to bende kaluo bende tinda asachako winjo weche mag kingpin to kingpin wa en ng'a kid mamoko kata kamano oganda makaluo to nwang'ere gi weche motende koda ker kata kamano no ka Shemutho nyisa kanyo ni nitiere ndalo mane mosenindo Raila Odinga sponsored banana kod odungi randa dhi Sudan kendo romo kod onagi mono ma Sudan kono koro nyaka jotendwa osir Luo Council of Elders ma wach mabende Shemutho nyisowa kanyo kata kamano wang'ino oganda makaluo kaluwore gi nyadhi ng'eni jaluo ni ng'at moro ma janyadhi akani nyadhi ni nobiro gang'o kaka jaluo mosebedo kandiko because en nature jaluo erena kata mna kapok onyisi kata nani nyinge kata mna ng'a ting'e kido no moko jaluo in patrilineal oja nyadhi and superstitious superstitious oluor kamen keto hawe marach nyalo kitimo gini hawe marach nyalo maki neno kata kidhi go dala
for example lo chon ka jadi irango lo ok dhi adhin lo wadhi kawo itero gimoro bet kanyo kokotho ka en gweng keto gweno ng'ato koko ni mano ka vidhiye as opposed to Jozulu or Kikuyu mena odonjo lo koyudo koro jaluo gin superstitious and then of course mama biro gango kosere na kida it's how you're born it's how you're born anyal paro kana ndala let me give myself as an example da bona ngiyolo mor Samuel so mama na pen kanyo kuber and it's a good land kon ai gigo iweyo nikichiluo entire koda to yeah you know so jaluo is a suspicious person but then they have to show kumagintie and they have gero ngama jagorwo ngama terra karaila ne tek wacha dhitu muginta timo goro ma mpira go dhitu muginwa timo man is jaluo for you kuri winja and then all the time when discover kati buga mandiko jaluo gin ka gidak like chaka wach kendo kata seme kenya wood seme kenya game alego kenya ugenya idoka gi kendo nyaka viti procedure nyagula yie kika kanya kuya chena pesa zake ni mano kende nyo nyaka gola yie kuri nyo kansa makaronjo kasta kano kunju nyako modhi adia ile nakaka ile uchai bagi kwa ka ndar bodhiwa kuri nyaka timi gi manso ne en part of culture what ayie mana fast cause la yie okunyaka nyuomi if whatever it can be a lot of cause lakini no nyuomi kori morgo nyeni nyuomi nisol kata kumidhecho ukende ka joka accept Sharon to no nyom doka par mwaneno mai dalane kikitugi na kanyom ngato dok tena punya lon tena pole nyom kana mna jidok tena kana mna kitero pesa kata mna DL eloko kama koti ngero lakini dwaro ga yani yeah ngi ko dia kile kabzi wacho ngandalo bakoro obeto nyadheni nyara chabano okeli wai wacho mano nyoma mama nti nyadhi mabiro and then okine watch customer nyumo dok no kaka wacho nyumo dok no inyalo miss mokitimo gino to chien ka tho wuok ni ti wacho no poko nyuome you have to do it again hapa ni winja kanyo so that's why gigo important wangi nyaka nyuom ngato ai kibiro nying chal ichako nyinga atiena nyanga wino okichaka ni mun na tienu basidis na nyango la bugini kara mna nyithindo tindo kwa lunga na genye mago magatino basidis la bugini but lakini watemo kaka nyuol nyathi moro and then one time onyuole and then ichako go ngato julo ne chakuji the time no bobedo president no chako Obama kabisa nyora gwamba ko nyotho wai mochakra la ngeny kabisa that's how julo chal to bede paro ka intermarriages sane ka koro keny masa moro an kaka nyaluo samoro kenda na gi kabila machielo bende lalu kido gi timbewa waneno kata mna kao nagi bende ahinya nyachuo bende tinde iseyo ne ok ginyuom nyiluo ahinya gijolo kabinde mamoko samoro bro lalo to gi timbewa nikech nyithindo bende tinde kwa luongo wanyalo luongo ni Cynthia Rose orumo gi ka ayego okay for example watch no kendi gijagot kata mukamba to koni da libro dala ngeji buku to dak no nyuome koro nyako nyuome koro nikech anyuom lagi kabinde dak no nyuome you know yeah koro mano timira mano and then kidhi med gi joluo gero simba ngene ga ko gedo gero simba although tindo nyal gero simba nikech pesa tek lobetin but itemo ndigo kata dala bed kari makibet dala ni we mokongo bet koni ba bed mokongo bet kora chwech mokoni kin gimon dak mokongo bet koni haman mano order mar joluo bedgo and gi continue it might nyal bet gi poko loke iloke matin lakini en order madwarore kanyo jodo joni then chone ntite ruburu wode maje ngato to risodako ti morisodako the final ceremony dak mo sebet mo nyolo ko wahia ko ever final ceremony man ilo risodako ko man one of the things then kidhi culture kena kaka wacha no kentie type of food which determines your culture ko wacha mo dumara cha iwinja kata mna ramula mayelo ni mara tong nan no kabinde jio hero kalu to kin America they wacha no magi chiemb dhok you know that ogicham godoma you know they don't eat corn is for cattle feed kidhi India ogicham dhiang to wana chamo ringo dhiang koro koni kaka culture bi opogore koro njuluo and of course millet go a lot kuon marachar nyamole binti lakini machar mohero and then rech bin kanyo and then engima majaluo nyaka jibudho iloso busa kese changan kanyo gunege mogon gene utingo de ngena ukao iloso tinge lokon tinge oduma
mogo to chon bende ni regi kidi sani tinde wan gi pong regi kidi to nitie bo ibage tiloso busa en mar budho ji madho after occasion or katie lewe ginende nyombo moro ji madho busa so mano gima ma Jaluo and Jaluo respect that kind of order and kiti matigi moro moko chopo order ni ka ji wacho gimoro chodi molo jalego pakoni exam jalego ne buka kana ndiko jalego ibili kai kobet kipogo mwandu kata chiemo na kipogo kum dhodi beach ichako joka seje was the first born ko yako Jaluo believe in the first born ibe joka seje kajo ko seje to kao e kajo karagen kao margi ai joko ile githikano then yoka alego mo big group again ya sasa nyanza kale ngenge kabisa kore order no is common among Jaluo kore kata weki godala kibiro ne anatin tang pesa tiko ina responding an ogere ke magos maji so mano order ma Jaluo ero kama na inya kata kama no hinyisa ni wendo machielo Nyakoronga Jwang to modongo bere koro riwore kodwa to modongo Nyakoronga Jwang eno gai mano mar luo e gwenge gi mago mag Nairobi gisani entiere county mano ma Migori county ma Migori na sensini nyasi mano mar piny luo e tielo mar abich bende dhi nyime nyasi ma bende rumo hodiche makawuono amosini oyawre odongo mana kinyalo mana ka thul mar moso Nyakoronga Jwang to bende nyiswa nyasi mar piny luo sebedo e county mano ma Migori odhi nade nikech ini wuono isebedo kanyo machiegni ero kamano ahinya agoero kamano ne Jora Mogi to be Kwara Mogi duto kamoro amora ma utiere an gi nyinga iluonga ni Tom Odongo an ne ogai ma Nairobi Luo Council of Elders Chairman Nairobi County ero kamano ahinya okinyi masani wan e piny Migori kendo mana kaka iwache no e wechewa mag piny Luo kawuono wan godiochieng' marwa mar adek nyaka nyo wachake to kendo waneno kotimore mamit kabisa ober kabisa ma wasebedo gi wuodhe ma ka gi ka wasewuotho e Migori mwaneno kaka gima chalo nyoro nyo wan e piny Tim Lich Oinga kama kwerewa nosedake ma kwerewa nochako dake kod nyaka gi kawuono giwacho ni 500 years ago olose gimoro malich ahinya mana kaka iwinjo nyinge ni Tim Lich Oinga nyo waneno gik malich ahinya e kanyo kendo nyasi ma wang' ni otimore maber kabisa e piny Migori gik moko wayudo puonj mabeyo beyo kawuok kuom oganda Luo e konde duto mag Luo ma wan nyaka gi joluo wa mowuok Uganda wan gi joluo wa mowuok Ethiopia wan gi joluo wa mowuok South Sudan wan gi joluo mowuok e piny mangima e bwo ker marwa mwaluoro Odongera ero kama inya Tom to samoro kana mlaka pokwa ko yo matene bende kaluore koda welo ma bende biro iwacho ni welo bende wuok e gwenge mopogore piny mano mar Sudan Ethiopia e kin mamoko akene gin bende no yudne gi thuolo mano mar nyiso kit gi timbe gi ahinya wangi ni nitiere joluo mantiere piny Uganda gi mamoko nyote gichopo kanyocha wasebet kodgi ka endi nyoro ma waneno bende kaka gitimo margi gote kendo Luo en mana Luo kata ka giwacho dhogi to wakwal achiel ariyo moko kanyo kiwinjo ka giwuoyo to ok wabor kodgi gin kamoro ma ka Jaluo ma Kenya korado kodgi bang' dweche ariyo to giwacho mana dhogi Joluo machon ne wawacho ka dhochi man waloko wach kochakore gikone kadok e chakruokne koro kichiko iti tenono ka giwacho dhochi chande ma wasewinjo Joluo ma Ethiopia ne waneno gi ka kendo kama gimoro wago ni nyigi to kendo ikowa nigi luor saa malo mawa ma Joluo ma Kenya gi gin jok ma kata ka kelo ni jatend ka gin e mbele jatendgi to koro gibolore saidi loch mana machon higni moko machon mane minewa waneno ka timo kwere waneno ka timo ne idewa nyiri moluor kabisa Ethiopia jog Uganda bende nyo wan go ka be waseneno kaka gin waseneno jo South Sudan kendo gito koro gichal kodwa saidi omiyo en nyasi mamit kabisa en nyasi mamit ma ka in mabor to obayi but itime in iel ma higa manyien kama Jaluo moro amora nitie temo dhi one kaka gigi ber to wan be opuonjwa ka okaendi kata an kaka koro gai ma Nairobi nyaka an bende abi aluonge e budho moro matin ka puonjo godo nyithiwa ma Nairobi gik mwaneno gi kaka Luo nochakre gi kuond mwasewuothe nikech an to koro asewuothe gigi karibu te naneno Masiaya ma bende nitiere gi historia mar Luo kane wadhi piny kama iluongo ni God Ramogi
Godramogi king'iyo gi thim licho inga to bende gichala gidwa chala. Koro gigi nigi puonj mabeyo kabisa kendo wamor gi chenro ma jodongo mag Luo sani timo mar keto Luo kitwa gi timbewa higa ka higa mondo joluo puonjre giwa makonyowa gi kendo yore mag puonj kaka wadak ma wiwa tindo wingo. Sani ji tinde daka yoka baga. To sani kaka wayudo gigi wan be koro chunowa ni ang' wakete gi nyithindwa ma jolubang'wa matindo mondo ng'e kaka dak ne Luo dak achana. Miyo en gima wamor go kabisa kendo Ramogi wamor kodi mondo ukel joganda owinj weche amora amora ma gintie ka wapuonjogi wan bende gi puonj ma be wayudo kuom jodong man mbelewa to gi historia manosetimore. Erokamano ahinya Odongo. Adwaro mar mondo miyo yo matin ka wan waduogo nikech nitiere kaunti ma Migori ting'e ni nyasi mano mar piny Luo bende kapok nochako. Nantiere moko kuom jotelo ma bende naseye ni opogo oganda Luo. Keni in korka kori inene e yo machal nade. En wach ma bende ibiro bedo kibilo kodwa tok yo matin. Kata kamano Nyakorom Gajwang' kaka pile ioronwa ote lai mago magote machokara radeka 600 mbui mago mag oganda bende yudowa achiel kachiel. Wantiere achiel kachiel e mbui mar YouTube, wantiere Facebook kanyakla kod Citizen Digital. Ote mintiere godo ahinya nyaka luwore koda nyasi mano mar piny Luo kitwa gi timbe kaka oganda ma Kaluo. Inene yo machal nade. Dibed nitiere kido moko ma samoro nyithiwa samoro okia, samoro nitiere kaka puonj makare nego bed ni isomo. Antiere gi jodongo kama bende obiro bedo kwa medo somo godo paro. Antiere gi Felix Okach kanyakla kod Tom Odongo. Akaw yo matin kik dhi mabor. The Messiah, people of Israel are expecting, is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Jarik ni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Machigni Nyakorom Gajwang' chenro mar Goma Owake. Wok tich akelo ni mix mokwe. Kaito tichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek Nyakorom Gajwang' akelo ni maana yani ngeni baka kiwasani. Ticha Ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakorom Gajwang' Friday sukuzo wake. Sapara kidaka paga beat nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana.
Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako ni rahisi. Bonyeza *811 *401#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Dogendo gani tika kidwaro. Tibedi king'eyo ni ano kabiye kode to mano e okang' mara mogik. Wae en ng'ano miwacho no kibiyego. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony, to wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Osechopo e kinde nyasi to wan e Ramogi TV kae, wadwa miyo sikuku mari obed manyangafu moloyo. Ibed gi chuny mokwe, tibed mamor. Aparo ni en ni obam. Wakelo ni sinema mag Christmas, kokalo kuom sigendni mamoro chuny joot. Magang'o, aneno mana ka gichalo yugi. Dawe, magi Christmas light. Nyaka sigendni maparonwa gima Christmas en. Merry Christmas. Merry Christmas. Nyithindo be okwawe chien. An gi mor mang'eny ahinya nikech kiny gokinyo aboyawo mich moko. Winj mor mokalo e nyasi mar Disemba ni. Merry Christmas. Nyakorom gajong machiegni kendo en dakika 7 tok saa 2 mano mar okinyi manyiso ni nitiere gi matin e dakika 30 mano mar bedo ka kwa dhi ka luore kod thor wach mabende wantiere godo kiny ma kawuono watoko tende kod nyasi mano mar piny Luota ahinya nyasi no kadhi nyime e kaunti ma Migori Nyakorom gajwang kiny ma kawuono bende goyo mbaka kaka onagi kitwa gi tembewa gin mage kido moko wasebedo kwa wacho ka bende nwa chako chenro Nyakorom gajwang okang' mar 2 ote mage biro bedo ka somo e kin thuolo manok katka mano walosa ne kitwa gi timbewa oganda makaluo kaluore koda welo mopogore mabende na yuoro mabende osebedo ka yuoro e kaunti mano ma Migori osebedo ka penjo mopogore mabende wan duto te welo mabende nitiere godo kach kanyakla kod odongo biro bedo ka fuono nwa achiel kuomgi adwaro mar mondo biwangi gik moko 4 gi dakika 30 mabende wantiere godo achiel kuomgi bedo jalue nango Nyakorom gajwang mano nyaka wang'e kaluore koda nyithiwa mabende samoro koro ng'iyo kata na TV gi sani dibed mana ni bedo jalue mana ni ana tie na nyango to mano roma gi kanyo kose nango mar 2 mabende dwaro mar mondo mi wang'e Nyakorom gajwang en puonj ne nyithindwa mano makaluo nikech wang'e ni nitiere dhoudi mopogore mantiere koda kido gi timbe magi mabende ogere gi dongere kaka right of passage to luoka bende gin magik mabende pod watimo to nyithindo nyange wang'e ni nitiere kabila mamoko kaka Masai e kin moko mago duto te wabiro bedo kwa ng'iyo mar 3 en ochumi wacho ni luo's economy Nyakorom gajwang akeni sani kapo nono ni ntiere dala bende ngene Christmas ne oganda mathoth biro bedo kadhi dala kaluoko ochanwa ntiere gi dero orundu abila mabende nwaka ni chiemo sani no senyiso ni ngaje ochomo counties mohewo 30 ngaji biro bede ahinya wacho ni chakre Januar mano mar higa manyien ngaji biro beda keni wan kaka luogi kitwa gi timbewa dero mabende ntiere godo mar kano cham podwa kane cham koso enang'o mosebedo katimore to mar 4 mabende adwaro mar mondo mi walose en kido mamoko kaka sani kido mabende koro lokre ng'ene oganda makaluo wacho ni ka ng'ato tho to niko wabang' kata mna jumbe
Nwaneno kata mana ka ogai mar ODM Raila Odinga notho to aneno kanyo koike bang' seche 72. Gin duto te mabedo dwaro bedo kwa losi. Aparo na chako di okach bedo jaluo en ang'o? Bedo jaluo en ng'abi in proud of jaluo tere nyangi. Mago ji backward. Kaka chako paro gimano jaluo ok ni mbele. Inchi dok chien igombo joka. Winjo ka chake buka jaluo ng'ama proud. Obama wacho na jalego. Ibe nyakara jago chuo. Anje budigi mane jaluo. Tok wacho ni kodin nyako ni ibe kaka jakori otere nyango. Come of it. Wajuru wacha ngo sache moko ya. Ngoma na chukodo. Wege wa lifestyle. We bequeath their lifestyle. Tudong kata mna right of passage machon ka bende koro kwa timi la paro nen golo la. Culture changing with the time. Ndalo mi golo lak no kaso kata josuba ni golo lak kaka ni wagolo but bange mo wegino but culture can one item. Jaluo proud of himself, fight of independence, bajubiru kanyunga ginu were there, we fought. So it's our country. So is the pride bajaluo majo mokonge go. Ine kata gazeti mora mada koti majulo kami julo so gudoluo. Kadi kumoro ji wor julu jo bachana gini gazeti wanonge go. So jaluo en ngam proud of himself. Kibire wach kata ikono. Ka an gumwando maber. Katho you are going to be real you chim manager you chim nyaka yeng okuru ka do kani bana no kore bana ngamo pesa jalu pesa niki for few hours ai kan ka 2 weeks tak yo maber bijigen ko sani de ekiwake manager lu for you awa to gin ko kangomen marari wo be with in custom culture work word from generation to another generation. Paul Manondi ko luo book maber sa 1938. Felix Katmo work on the modern book 2024. 400 pages. Muti ukata technology mangata jalo ngiyo. Maji use. So we need to build that one. What me next generation. Ke generation masani ke acha no sombu ko so unless you know interested. Koro this is a new generation. So that's pride of Jaluo. And you moko bangen kangi wagi bor gini ya kachinadi. Julungu book wanonge go. Julungu wanonge go. Koro that is Jaluo. Nyaki beti ngamba proud of yourself. Waranu ko nagino kwaranu ko nagina that's Jaluo for you. Kadi be chaka cha ko def hin nyako ku king jakwa chino nyoma. Oko ka ko ndara. Koro many difference one kujoka. Kora economy is important. At independence we fought for this country. We brought it up. Boyagi need out of good things. Ogingo te jisomo loka, boyote jiloka, who built the economy. Katomo be ko jenti kuro giga Otomba was instrumental in so many things. Let him rest in peace. Nerusi Baba, Baba Nigeria Union. So he did a good job for his time. After that, of course, Kokobange nothing moved, but did you look come up more strong, what more economy improve? Take the latest Zeke Yugi. Take a Yugi. Ando Jode. Jalubo de Sirkal, Modo Tijaba Sirkal Nenge. And then get on your can get the new economic working at the Mbele. Gimajo was suddenly been able to do. Kati Mark teaching Amica, Juludo D. Karugo Korgwen. Udila ya Korgwen. So that's what's required. Right, man economy. Koro Manaswacha or Yugi or Jode Guinea, Tomba say way. Burial site and rice and herongato and burial to again economic activity. Liel Kilogi Mukwat home. But it changed. And life is changing. And then going forward, I'm watching Backup Katioko. The Luo need a kingpin on their behalf, Mondiko Gomoro, Minyalo Somo, can you be look at YouTube, and the next kingpin and Felix Oago catch. And a next king Majulu. In the sense, in the sense, don't look I want to hear. Kingpin need don't para in Marmasa. King of elders. So kingpin nga here. Kingpin the entire Luo. Watching Gamirian Luna, you look give me deco, give me wacho, the direction at Jinalo Medo. Kaka Musa Nondi Comarjo Kori. That is Felix Oagokat, Elder Burning Spear. To just yes, I cannot be a kingpin. Just yes, a life marriage is short. Ubu word kejo yer, koko yer to rumo. This is a word kejo lure Ngamanetelo, Jakopak president, Koko Paku to rumo. Korumano cannot be a kingpin. And then okay, Sani can you and get thou. You know, feel Moroccan unity. It's because thou marry. Or we not focus on economy. We focus on Pundoecho. Gimoti is a very good thing. We make sure we debate together one land. Why try and help Gimwatimo, not the failures. Ero kama na ina wana winja nuna pa Chodongo bende Kentire County Mamigoro. Niki Chodongo isebido ki yuara nyasi mano mara pinyi luo chakre work teach mano mara jumana. Kene gini kitu mbaka mane mabende gore nyasi mabende goyo nyasi mano mara pinyi luo nikich geno marwa
ni piny luo e kinde mabende koro wabago nyasi kaka wabago nyasi mar tipo, iwacho ni tielo mar abich. Mbaka manyaka bed ni goyore en mar kelo dongruok mago mag oganda. Mano makaluo. Piny luo kano neno ngaji mar tipo kano timore pacho ka, an napok naneno ni piny luo ipogo nyaka chiemb kony. Nyiso ni gin kit mbaka mage mabende gore gi kanyo. Odongo. Erokamano ahinya. Kaduoki matin kuom wach ma owadwa Okacho owachoni. Owuoyo maber to kaka weche mane ground kae to opogore gi mowacho. Nikech nyoro kanyo wan gi jodongo mohingo 2,000 kanyo itayowa gi ker marwa jaduong' Odong Giranda. Weche mag iko nyo jaduong' owuoye kendo owuoye kabisa. Ni ka jaluo tho chon, jaluo ne tho godhiambo to ka kiny piny ru tiike. To Raila of all the people, Raila Amolo Odinga, jaduong' mwaluoro kabisa, nyo iki. Koro en be nyo temo wacho ni iko madhi alanda mikawo ng'ato to bete muchari makoro iko mana chumbe okik dhano. Ogombo ni mondo bi oluong luo duto te mondo wabed piny higa manyien, mondo wang'ie chike moko ma wanyalo loso kata ng'iyo kaka piny ringo mondo los, mondo konywa sana sana kaka yore mag iko noendo. Nikech adier nonro marwa kaluwore gi kaka sani chon chiemo ne nitie kabisa, to sani to chiemo tin. Iyudo ka jaduong' otho to ne en gi dhoge moko 2, to dhoge 2 mane nyalo konyo nyathine moro e school fees, ikawo dhogegi tiyang'o to wachamogi to watieko dalano, koa to waa dala to odong' nyathi manyo nyalo somo mondo ochako ti oendesa ogine osong kar wuon gi bele, bende koro ok nyal dhi skul. Koro nyo wacho ni en owuon ok onyal loko gigo, but oganda luo kobet piny ma professional nitiere, wan gi politicians, wantiere gi jodongo bende ong'e weche luo, to wabedo gi paro achiel, basto wawacho ni ma koro tim kama, ma koro tim kama. Mano chenro ma jaduong' ker marwa mwaluoro Odong Giranda nitiere godo gi piny luo. Kendo machielo en ni iwa machon moko nitiere kaka iwinja wacheno, kaka lewni masani warwako chon ne nitiere manikete mbele ni kaka iwuotho to kidhi rado gi ng'ato iwile katoki. Jaduong' nyolero kabisa, jaduong' moro nitiere ma ja Migori nyolero wachno kabisa ni king'iyo joma chon ok ninyal neno du, nikech gineneno pedhaneno nong'e tiyo kode ma ok dinene du. To ma sani rwako lewni, en law ma kirado kode tineno nyaka thurweru, ma mano gima nyaka wang'i. Amor kendo awacho ne jopiny ma jaluo man kamoro amora, Ochilo Ayacko, gavana ma Migori, nosechiwo chenro, nodwaro ni jo-Migori te matweng'o mondo ogol anena kit twang' moro manyalo nyiso jaluo, mondo gikelne mondo jodongo ng'e ni to koro law mane monego bed ni warwako. Koro nosemiyo jo-Migori ma jotweng'o ng'ato ang'ata, kata obed jaduong', kata obed ng'a, kata obed jok matinde twang'o kidhnagi, otwang'e amoro maber to ji biro ng'iyo tiwacho ni mae makoro ber gi nyathi jaluo kata ng'at ma jaluo kata jaluo, mondo jodongo ng'i ane. Nikech sani warwakore wawuotho duge, chon ne waduge to dugwa ne ok ne. Koro mago bende chenro mantiere, adieri mantiere mane gik moko nitiere mabeyo beyo kabisa. Chenro gi mipango nitiere mabeyo mar duoko luo e kitwa gi timbewa mane wadonge, ok masani wapuonjo nyithindwa. To gino osehinyowa kabisa. Kata nawachoga pile ni king'iyo jowa maduong' modak e Nairobi, nyithindwa, nyako nochwanyore e odi, onyuol e odi ka, in gi room achiel, nyathini be idwa dak e od ka, to koro ugwenyoru kar kae tikia. Emiyudo ka nyathi dadak kodi ka en gi nyathine be chak nyuol e odi ka, koro idak gi nyakwari gi nyari e odi. Nikech nitiere kaka ne ukethoru e kit dak, to ok ing'eyo. Mago puonj ma wantiere godo, ma bende in fact Nairobi wantiere gi ofis ma wantiere gi mine ma wagolo kowuok dala, mong'eyo weche luo, mong'eyo kit dak kaka mine dak.
wadwa notimre luo te mano be nyo wawuoye ni do puonj moro mani puonjo nyithindo cha nyithindo manyiri ne dongo e degi to degi miyo gi weche maler sani deye olokore ok deye nikech adin bende ok ne giyudo puonj maber but pod wantiere gi mine mong'eyo tiji ma wabiro tiyo godo kaka oganda luo mondo waket nyithindwa ong'e kuma gigaye kuma gidhiye kit luo gi nyasi mar luo jaluo ne ng'ama jasunga mano to nyolandnwa kabisa ni sungri asunga kama intie kijaluo kikiluor jaluo ng'ama jara cham raha kabisa oyieni nikech mano kitwa jaluo janyadhi tim nyadhi kabisa kakinyalo but itime e kitwa ok itime mikal kaka onego bed ni itime itime king'eyo kuma niaye ing'e ni ng'ama jaduong' ni ng'at mohingi gige nyaka miluor ng'at ma iluongo ni baba ni nyaka miluor baba ni monyuoli gi minu monyuoli nyaka miluor kaka nyathi kata ibed gi mwandu maromo nade ok inyal kalo baba ni manonyuoli kata janyuoli omiyo wan gi puonj mabeyo kabisa kawuono ang'e ni kodhi bede maberie saidi kit kawuono nyaka president marwa biro ma odonjo kawuono but gik mosetimo kata mpango ma wan go gi rado moserado godo jodongo ni kae to te wan gadi ni kwawuok ka to wadhi bedo gi weche mabeyo ne joluowa kamoro amora kutie. Erokamano ahinya Odongo nikech ang'e ni puonj te en gimoro achiel to kete tim bende en okang' machielo. Kata kamano e wach ngaji ni ema dinaher mar mondo mi walose ahinya nikech Nyakorongo Jong' noseland kanyo ni chop kanyo Januar higa mabiro. Ngaji nitiere moro maliyo manyiso ni oganda madirom 2 million biro bedo kod achiedh nade mopogore opogore mano mar ngaji. To nasewacho ni oganda mago makaluo kitwa gi timbewa iwacho ni king'iyo kata mana weche motenore kod uchumi piny kaluo ka ema wantiere gi lope machiego cham machiego kata mana king'iyo kata mana wache kuom ranyisi ka Bondo wantiere koda weri kata nanas nitiere sweet potato rabuon e kind mamoko. Ting'eni gima ber en ni Ogai marwa mano ma jakom ma bende koro nosenindo higani mano Raila Amolo Odinga bende gima lit ni nyasi mar piny luo ni bende me okang' mar 5 timore ka koro oonge. Kata kamano nitiere thoth gik moko ma bende migosi Raila Amolo Odinga nowewa godo kwang'e kata mana weche motenore kod devolution sirikande mago mag loch gwenge sani wantiere koda governors 4 bende gitemo matek kar nyalo margi mar neno ni oganda makaluo we are economically empowered wayudo sir kotenore kod weche mag ochumi e kind mamoko ang'eno kach nitiere gimidwaro medo kotenore kod weche ma bende Odongo na wacho tomo sip na wan ka gibura na obikani mag joluo tomo maber enan kach wach ikchande inyalo kete few hours to the tabu one go tindi chon ji nodak mara achiel sani ji odak mabor samoro ti land dispute ok ng'at kaloni samoro nyathini mzeni wanindo ni wuode ne loka nyaka chop koro bago pio gigo leo but mano ena yo moro wach Magwambo nokelo wach devolution and we thank him for that and kai local devolution constitution or we do governors wa ema tima be molo kuonde moko te but neno ka corruption mako governors wa yo mi wana marach kodwa kichu wenju luma ne devolution to improve gima margi kaka CDF bekad ni kano chake we improve our lives but no wa cause jatendo wana kwatima kandwa ati kweda kwa exhibition obe gino pujiji and dwaro dhi higa kaiga and then when samagin kanyo gi parjo gin pajo to leaders of machon ka ngo dinga gini Tomboya Ambroso Fafa Onyanga Yudu gini Odere Jo gini achiego niko agwen gibano timu mang'eny go bet ka giparo sacha section mar music iketo kata gik mag Jodiramogi Oweno Shirati Okachibigi mago iketo kanji jothobego and then tears individuals bar standing in Luolan kaka ne hino kulu gini Ezekiel Yugi Fibes Yugini gini bugaka Raila Odinga himself Grace Onyango Grace Ogot mago jomo setimo many things among Julu koro gine function maman benen onigwino bet wang'ie mayama wan wadhi hama wadwa gino Odongo wacho gi machalama jomoko bende gin pim go copy from one ok no copy from them ni wachindo ka dhinyo go bidhi nyango wan hama gi team kaka wadwaro ke jaluo inge nyadhi and the always proud of himself wherever any part of the world including one of us with the president of America koro majaluo in that pride nino kaka to Odongo wacho no joluo joma janyadhi odo bet achiel and buga niso identity jaluo wathima tino kadongo nyisa identity
in jaluo ame kaka idak kaka ichako nyinga ma bed proud of yourself, move on. Mane gima important for joluo. Kora tiek. Nitiere moko kuom ote madwaro mar mondo mi asom mapiyo piyo. Ote ma bende ang'eyo, abro bedo ka mi thuolo bende. Ote ma bende ang'eyo ni moko kuom bende kata mana ubro bedo bende kuduoko. Achaka negi Kennedy Otieno ma bende neno wakanyo. Kennedy iwacho ni ngi penjo. Ang'o momiyo ni winjo ka jowetewa ma joluo wacho ni kichwa kod timbewa moko machalo kaka iko migoge tok dala oweruok godo. Iwacho ni neno kintiere Likoni. Geoffrey iwacho ni an pok aneno lemo manyasege te osekelo ne piny luo waka magi mana siasa. To parni ma intilo mar abich mano mar nyasi mar piny luo ma bende dhi nyime e kaunti mano ma Migori. Ruth Nyathio Chieng iwacho ni en gima ber rito luo kitwa gi timbewa. Gimosemono onagi rito chikewa en wach mar dar dakitau na minga to maduong' moloyo en intermarriage. Imedo kanyo ni mae oserocho chikewa nikech kisedhi katedo to ponono ni okendi gi jadhok moro koro hiweyo chike luo idonje chike makamago. Iwacho ni chuowa bende onyuomo jodhok moko bende osewilo wichuo matinde chuo nagi luo chike mathur gi dhako. And even in the next life iwacho ni I will still love to be a luo. Aya. Shuja Victor Otieno iwacho ni apoyo jaskunda Felix Okach kuom chiwo pach joluo. Iwacho ni nyocha ayudo medal kuom lando yath mano mar oil palm othith magolo mo e piny luo mondo gibed gi iwacho ni gibed gi Shemotho iwacho ni greeting Sharon silwa twake ni imor kuom bedo jaluo. Luo is special tribe in Kenya. Kathum joluo telie. Siasa wane mbele. Sports iwacho ni wantiere bede ntiere. Iwacho ni comedy wane mbele. Somo watelo. Historical sites iwacho ni thoth kaluo. Weche kitwa gi timbewa bende pod walonye. Imedo kanyo mana kwa nyalo dhi nyime. Imedo kanyo ni mielo rengo gi chike goyo dala tok tero buru. Kwayo mara Sharon Ofafa Memorial Home should be expanded mondo otigodo gi piny luo e yango weche kitwa kod timbewa. Imedo kanyo ni secondly ker mano mar luo mano Dungi Randa nego bedni riwo oganda luo te. Banana nen organizing secretary mar luo to kane onindo ker kod officials mag luo be ok no aneno ka expect luo council mano ma Homa Bay. Aya. Ntiere ndalo mane the late Raila sponsored Banana kod Dungi Randa the Sudan kendo romo kod onage mano ma Sudan kono nyaka jotendwa support luo council of elders mano bila Shemotho. Aparo no make managi kanyo anya na paro mano mar Tomodongo kaluore koda ote mabende jopiny oro kanyakla kod wach ni mogik kabende odiochieng' makawuono en odiochieng' mogik mabende tielo mar abich mano mar nyasi mar piny luo rumo e county mano ma Migori. Odongo. Erokamano ahinya awinjo kaka banda wuoyo kendo puoyo gik ma wacho kae. Gik ma osetimore ng'eny ma joma wacho ni pok gineno lemo ma riwruok mar oganda kata piny luo mitimo ni okelo. Gini osekelo sani endi governors mawa wuotho kendo wacho dhok achiel ma en wach mar riwruok kaka oganda luo. Mane e dhok achiel mwadwa ni wawachi ma nyathi mora mora ma nyathi luo kamora mora ma entiere riwruok wa kaka oganda luo nyaka waket mbele kabisa makati bed mana ng'a kisungu wacho ni huka hu in wuod ng'a ka ng'a to nyaka ing'e ni kamiae mano nyuolieni kwaru ne ntiere kwaru ne ntiere to mosechopo mosewuok molol makoro keti ma in makoro irito chogo makanyono nyaka imi kanyo luor. Oganda wa ma sani bet ka odhi skul to kong'eyo puonj mar luo ema hinyowa nikech gin gikawo chike mag wasungu giketo saidi mbele moloyo chikewa mag ogandawa mar luo. Anyadhi timo licho ohinga maneno gima lich mapok nadwaro anwang'o ma penjo to rieko mane jodongo gi ne nigo mogero godo wall gi kite mopangi moketo nyaka ge to onge musmal mutie onge kuoyo mutie onge simiti mutie en mana kidi ewi kidi to gigero kama duong' kabisa ma ng'eyo ni kar jaluo ne ng'ama rieko ne niwa mabor. Koro nyaka wadog adoga e pachwa mane ntiere mar rieko machon mondo wariwre kaka oganda luo mondo wang'i kaka gini terowa mbele kama wachomo ni.
an kwayo na mogik ne oganda na chiel marwa e tekowa kik wapogre josiasa jo ng'ata manyiluongore gi nying luo ma wuod luo monyuol e luo wang'iuru yo mwariwore godo mondo wasapot riwruokwa ni kabisa. Wach mar kingpin akwayo joluo kingpin ok yier. Kingpin onge chieng' ma gibiro bedo e piny ni kawuono wayieri wagoni kori bedo kingpin mar jaluo onge. Wajoluo wa believe e juogi. Wa believe ni wan ga gi juogi mar Ramogi Ajwang'. Juogi manyoni kuom Raila Amolo Odinga. Juogi ne wabiro rito mondo chieng' moro odimre olwarnwa e wi ng'at ma wakiaye nyaka sani. Ng'ama wan godo sani moriwo luo morito luo duto piny mangima en jaduong' ker marwa Odungi Rata. En ma sani pod otayowa kaka joluo. To ng'ama moriwo jo Kenya duto e chama mar ODM en Dr. Oburu Odinga, youth leader. En ema omakonwa party. Kotene gi nyaminwa Governor ma Homa Bay Gladys Wanga ma jakom mar party. Koro wakwayo ji duto te kik watemuru ywayo kata dhiro kata paro moro ni nitiere ng'at moro sani manyalo chung' to kawo microphone to lando ni an kingpin mar joluo. Kingpin marwa gi sama wantiere ni en Odungi Rata, en jakom, en ogai, en ker, en kila kitu, en jatelo mar luo dunia mzima. To mano is confirmed nikech wantiere gi jo Ghana ka, wantiere gi jo Tanzania ka, king mar Tanzania mar joluo, wantiere gi South Sudan, wantiere gi Ethiopia, wantiere gi kanyal kwano gi ng'eny, wan kod gi Homa Bay ka, kendo giluoro jaduong' Odungi Rata kaka ker mar luo dunia mzima. Koro joluo ma Kenya ma pod nigi paro mopogore, wabedo kwang'eyo ni piny luo oling kendo riwruok mar luo ni kama ochung' ker onge bagni. Mana kaka nyacha wacho chieng' moro ni yien kogo piny to winy kere, to ka angino osese to giyudo yien moro achiel to gipore te. E gima sani otimore. Raila Amolo Odinga manyo riwo luo duto te, to riwo josiasa te, to riwo professionals te, to riwo jodua kali te, to riwo jo apiko te. Sani koro nyolwa. Omiyo pod wakere. But wang'eyo ni wakere to wantiere gi ng'ato motelo. Nyaka chop chieng' ma duok Ramogi Ajwang' biro yudo jaluo moro kama entiere ma wan wakia. To biro kelo nwa mbele ni koro ma ema mondo ta oganda luo. Amor kodu, akwayo ji duto te ni ng'at man machiegni malalo chopo mondo winj gik madhi mbele, mondo chik it gi Ramogi, bende Ramogi TV, bende wamor go nikech gigi gikelo kendo achiel kachiel. Omiyo ng'at man machiegni bende mok nyal biro obede wang' Ramogi ka mondo ne gik matimore e dala mar Migori. Erokamano, Nyasaye omed rito nogo. Erokamano ahinya to Odongo kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa. Koro agonyi mar mondo mi dhi e nyasi mano mar piny luo duche ma kawuono mana to Odongo Nyakwarom Gajwang' ogai mano mar oganda luo e gwengegi mago mag Nairobi. Felix Okachin bende wach minyalo medo gi wach ni mogik watieko. Onego dwok wach Migogo ka, ok odwok maka. Nyalo mana dwoko. Migogo, see, achako jaluo patrilineal goes by the man. Ko it was imagine nyako kantie chigno kende obet gi dala ne kuchande. Ken dala gweche macha en nyakucha to yaweche joko chande. Koro kinyal ka ndugi ke kokoni. Se in jasembo. To chigni nya Ugenya. Tidugi ko awe Ugenya. Koro gibedo secretary gi jodak ogin jasembo. So it was ko kendi idhi ibet kachuri. Gik moko mag divorce adult ne onge ge luo land. Organize kuchande. Koro that's why ne giteno wach Migogo no biro mano. And then dala kaka iwuse go dala. Ai samur gi wuok gi go dala gi. Koro nyamigi mino kend man go ibo tere kakanye. Those are issues what the Luo Council nyalo discuss going forward. But okenen Migogo ko dware na those the scenarios. And by the way, inyalo kawo say Sharon in Nyakuru. To the okend gi Kamau. Koro ya gin njoroge. Kuiduga dala ka njorogo ka lo dala. Surely yawa. Oktonjre. Manu mach Migogo. But gimaduong en wa discuss wane kako move forward. To dong bende tinde Migogo dong betinde miwa nyaka lope. Migi lopo gedo ya bogedo foje ya chon manerach. Ante ti gisomo gin means. Chon nara pogre. O gimoro ngaro wo jach kan onge benefit magi ni abena chaka jingini chon.
okon benefit onge watem kete together iwinjo kanyo ka mheshimiwa wacho ni book mar so matomba 1938 Paul Moyo 1938 is the best book about Luo pok ondik anything about that yet there's an edition here only when we about saying it okonyo improve on that one and this one kore kawa yangeyo iwinja oro kaw book chatole okete electronic version ngeyo so nyiso jowan majotelo wenjo siasa moko wuoyo to kwane gima timre kwa dhi mbele urbanization has come in Joluo no work kon bange tieg with the oko among tribes move ahinya oko gin Joluo ukuche to be the central Nyanza is central Kairi Rangulo after independence but in Joluo to the nyaka Mombasa nyaka Kwale nyaka Kilifi all over nja no gade to ka Joluo iwache all over but that identity konyo as Joluo I moro urbanization kelo intermarriage openyo ka openyo intermarriage kelo koko intermarriage in one or another nyajaluko kende kucha dok tembo de wacho wayaka bro neno kanegi kaluo koni so kuthagi to ka Joluo kendo nyako makoja kwage te intermarriage konyo nikech plant be together in one now gimone go timeka is that in future edition ni gitemo bed more inclusive and giket in more makondgi kaka dware gimandiko mar Joluo clans ni is edition dhi mbele kana tuji monyal kelo watora message kwa medo bit kanyo kora tiek tiek mona gwachi ni mogik nikech sabe nan no ka ose this gimana ka this thing ginene tim lichoinga Luo issues gi rela no chaka good thing odhi mbele wagonero kamano kwa pare nikech not he did a good thing for us in future of course John normally Joluo will come in one or another rela no kwa new lead just came to be sani wada connect wa gi mani ko gi mondo be together wane kaka next connection wado be together kingpin whatever it is lakini hata jubo dalo ko na be kingpin to gwa wacho mano bangi mugi kabisa aka sani moment ni what my do from Jawda Bishop Dr. Biti Sokach to an wago Muslim family mar yoka festo amimo festo amimo no sipna kata the week when I poko thoro mo kode Nairobi club on a Friday kanya chamo lunch gido moko chamo lunch I didn't know that was the last time we were there but we were going Nyasaye nkijite brodi railo di festa so di September this year benya mera malo be no lal koro noto koro gi ochomo jite wa Nyasaye ro kamano but gimaduong adend Joluo wabed achiel wa discuss ourselves what discuss customs wa jomoko envy wa ginen ka kono wariro wachalnadi koro wan Joluo wan kar koro this function ni ber kabisa kidi thimili choinga no odi win kane wan yoga korwa chon kar the Fort Jesus dikoro diga kanyamkagu ne thimili choinga but there it is but the whole thing is a good event hapa ni mobile bolos maber I thank organizers for that event ero kama na ina to bani nyasema kama nyako ronga jang mini biro bido karumo hoduchi makawuono menchin tere kapaga berio kendo na jafoma mara Luo wach makamani county mon Migori George Jomano sinyisa kanyo motelo ni jatend piny Kenya hekinde mabende igeno chopo mare he county wa Migori hoduchi makawuono kar sangwen marokinyi odhi bedo e dho wath mana masenye mane county mana mapiyo kwa tiko I this moment when I got your we did Merry Christmas and Happy New Year and take care kada kimado kongo bad matin kati kichama ngi makelo food poisoning lakini erokamano kongwe erokamano inyokach kaka nanyisinya kwa ronga janja ten piny Kenya higeno chopo he county ma Migori hodiche makawuono kar sangwen marokinyi mane dho wath mano masenye tengine dho wath masenye be nitiere tuke mopogore ma bende obagi mano motelo ne chopo mare he nyasi mano mar piny Luo ma bende hodiche makawuono chopo e ngiende kata kamano kapok atieko chenro mano mar pinya kwa ronga jwang bende no ote machielo ma bende odonjo ka ma ote mowuok mano kowuok e migawo mochung' ne weche mago mag arita kwe pachoka ote nya kwa ronga jwang maduong' mano mar migawo mochung' ne weche mag arita men kotendre kod ote kaka arita oridi nyakwarom gajwange kor gwenge mopogore wang'eni kinde makamage he nyasi mano mar sikuku redruok mago mag arita oridi gwenge mopogore kaneno ka migawo mochung' ne weche mag arita bende otudore koda duonde mopogore nitiere na National Multi Agency Command Center ma bende gwacho ni biro bedo kanyo e kinde mago mag nyasi mano mar sikuku mar neno kaka piny Kenya biro bedo ka bago nyasi mare apisas mopogore mawuok KDF nitiere National Police Service NIS
National Kenya Prison Service kin mamoko bende ibro bed ka itere gwenge mopogore opogore mar neno ni arita orede e okang' mager. Ano kanyo ka gichiwo weche 6 ma bende gibro bedo ka gineno ni okete tim. Bende migo mochung' ne weche mag arita gitudore koda duola mano mar NTSA mar neno ni oganda ma bende biro bedo ka dhi ataro koda chike mago mag apaya bende okawne gi kum mager. Par ni men kaluwore koda medruok mago mag accidents masiche mag apaya ma bende osebedo ka neno e kor gwenge mopogore opogore. Mar 4 bende no kanyo ka bende giwacho ni nitiere regional and county security committees magi committees mopogore opogore ma bende oket kanyo mano mar neno ni gatherings chokruok ma bende biro bedo e kinde nyasi mago mag sikuku bende ota e yo makare. Wiwa kik wil bende gi nakada bende nitiere kanya koronga jwang jogo eko bende biro bedo komer nikech wacho ni accidents kata mana masiche mag apaya achiel kuom weche ma bende osebedo ka kelo masiche mag apaya en derepe ma bende osebedo ka metho giriembo ka gimer. Koro miyo ni nakada bende oket kanya pisas magi biro bedo e kor gwenge mopogore opogore. To mar 6 nyaka koronga jwang kaluwore koda milome makama en ni criminal gangs nitiere kweth mago mag jomaundu ma bende kinde makamagi bende gikawga ukenge mago mag rocho arita mago e gwenge mopogore opogore. Ahinya iwacho ni criminal gangs mosebedo ka kelo nok mar arita e gwenge mag Nairobi, gwenge mag Kadhawadh Nam Chumbi, Imbo, gwenge mag Nyanza, Central, Eastern gi kuonde mapogore opogore nyakorom gajwang bende oket gi kanyo e nyong'ong. Jogo ma bende biro bedo katimo chike mag nataro mag chike kaka FGM tero nyithindo manyiri nyange e kinde mamoko nikech dwe mar 12 ma bende wantiere ni bende mathoth nyange bende jatimbre. Par ni duto te bende untiere nyong'ong mano mar neno ni gik makamago ok otimore. Koro gin weche ma bende donjo kanyo kuwuok migawo mochung' ne weche mag arita nyakorom gajwang kuku mar wach makamano ang'eni weche mago manyien mabiro bedo kwan lero ni godo e yo makare. Yina mar mondo miatike gi kanya korom gajwang dakika 41 tok saa 2 mano mar okinyi. Kawuono chieng' tich adek manyiso ni nyawadwa Jaelieta oseikore koda tedo gi chiemo. Wantiere kinde mag sikuku wagene kit tet ma bende oikonwa samoro nyalo miya idea mano mar tedo ne nyithindi kata mna jogi e kinde mago mag sikuku. Yina mar mondo miatike gi kanya korom gajwang mane twak mabiro. Nyinga Sharon Ong'ao. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol, samoro en kod kido mamoko.